ma fingerprints ge otamore ni ok nyal go kura. Nyaka wago nduru eka koro chak keto kipande e tik ji. Ting'eni mano gima chik oyie. Onego beni go kipande picha, kogolo picha ni tiketo kipande ni e tiki tigo i picha tigo mbolo. Charlie, aparo ni prado anwaye mana kama na wacho chani ka idhi kisera to inie wuon wuoth nyaka inene to jo chiew chon. Jo chiew chon kendo jo ikore dhok osegony, dhok wuok telo mbele, unya kata luwo gi mbele, uyudo rom mbele. Wach mi wacho ni ng'ato sedonje station to nyalo goyo ombulu. Mano ma miluongo intinga miluongo ni agent. Kanyo monego bed agent intervene. Agent konyi wacho ni ka chik oyie ni ka iketo fingerprint mari to konyiso. Chik wacho ni go no yeni go picha to go picha to scan to golo details mamani. Mane mamiyo wan agents nigi bet kaja gi ng'icha kamano. Magi momni wacho nyaka agent bed ubed agent ma chap. Ma ka usedonje laini to neno ka jaduong' moro kanyo nigi shida to agent donjo piyo to konyo. Tikonyo ng'ano goyo ombulu ti ng'ano wuok. Ok en agent meno bed kanyo gomo namba ka no wan koro jakomo osedonjo. Kata dhi golo lweny. Adwa nyiso ng'ata machung' gima nya neno. Ng'ata madwa chung' e yiero moro amora chakre sani. Kidwaro agents maber to kaw jopuonj. Then agent no be any monego bed no neno to line ni okubor kako nego bed no bor. To mobilize coordinators mani area no. Aseneno ka jo kabila mamoko kata oganda moko timo kamano. Magi neno ka line ni okubor kaka ne gidware. To gi dispatch kata apiko to gi dispatch the pickups to mtokni manie gweng kanyo manyo ji mawuotho nyaka mier nito ng'ane use gochon podi nango ida piko kai hoteli go kura. Mane mi wacho na agents no go ber ni konyo. Mane no go ber ni coordinations. Agent neno to kai line ok ber to activate party machinery. Party machinery ni chako timo mobilization. Ikelo kata obed ni nyaketi e ndiga. Tiketi e ndiga titeri ken ng'ama tuo tigo ombulu tichaki duoki kata ka en hospital iteri hospital. Mano ema miyo agents bedega. Agents ogin gi bete kom to ging'iyo ng'ano luto maber. Tij agent ng'eny. En timo mobilization mane ok otim. Mana ka chalo wacho ni sani pod wang'iuru mbele pod ok okethre. Pod marach pod ok otimore. Wabeduru gi geno. Victor Nyera. Wabeduru gi geno. Victor rito ni mondo iwach gimoro. Poko kethre nikech poko lendi. Kose lendi eka unyalo wacho ni piny okethre. Sani piny poko okethre nikech IBC poko lendo. Kendo nyaka na nyoro nyangiso oganda ni ya. Ka IBC poko lendo, poko gigolo kwano magigi. Gimora mora miwinjo kaka miriambu, kaka jok mawuondo jopiny. IBC kose lendo, IBC kende man gisane nigi figures. Kagise lendo to koro unyalo wacho kata ka wecho dhi maber kata wecho ketho. Ng'ata nyariwo kiero. Ripa to lendo IBC kamano. Nanyiso ukae. Ng'ama lando mbulu. Malich. En mana IBC. Wan wa reporter kaka jo media, wa report kaka dhano go. Wan wachalo lalo mar ko wach ja land wach gi ja kwan duoko. To ng'ama dhi lando ng'ama dhi lando ng'ama yombo mbulu en IBC. Ma en Wafula Chebukati kata jalupne Juliana Cherera. Achiel kuom jariyo. Kapok iyudo duoko kuom Wafula Chebukati kata Juliana Cherera. Pod duoko onge. Erokamano. Fred, yiero mar 2017 Charles notumo wach moro mangima kabisa. Onge mar pesa mane jakoma IBC ne ywak ne kamoro ne okomigi malong'o. Anyalo paro committee mar budget kod appropriation ne dwaro ni mondo IBC ne chiw lere kuonde mamoko. Higa 2017 ne wan gi chenro moro mano miluongo ni Kenya National Integrated Civic Education Program. UNDP gini no biro wang ni nok kaneno ka riwruoge moko biro mar jolo IBC e wach mar voter education. Ka poka biro kanyo nikech mano kore chuny wach kanye kama koro wadakie. We awach gimoro nitie picha moro ma bire pacha e wiya sama Charles wuoyo e wach mar agents ka nikech kalure gi failure mag kata bedo ni training samoro nchane karende mag IBC gi noko ng'e gima gitimo. Kakoro mae to ne kuma wantiere wan wegi kisera emergency ne timore kama to koro inyalo go picha to kuonde mamoko ma agents wa kamoro koro ne ok gin jowa ne nyalo bedo no chalo nade ma gionge gi interest wa kuonde mamoko
kakoro mae to iluwe ma agents obiro chiwo sari adek nikech ing'eno mbulu kaka maro chocho tek ok inyal dhi chocho mbulu kinde duto ka ng'ato dwani mondo chocho mbulu to ochoche stronghold ne ok inyal dhi chocho kama chielo nikech onge kaka ng'ato nyalo wuok japati machielo idhi komachielo kono nikech ok inyal kata keto agents ma strong kacha to bende kinde duto wan gi gimoro miluongo ni compromisation of agents tiende ni kionge gi agents maber nikech agents ni ok onego beni wang'e diemore kata dichiel to tije onego beni chakore odhiambo preparations mar ombulu chakore odhiambo ma jo IBC ka onego beni nindo kacha godhiambo sama ginindo gi ballot boxes ka gi gimoro amoro onego beni agents nitie magin ka gichiwo gokinyi to gini chakore ka diponi nitiere gimoro amora kaka stuffing of ballots gigo timore otieno eka koro ang' imanyo kaka gin gik mano osebedo staffed imanyo kaka ibiregi mondo gidonji to kakiriyogi en ni kelo ga koko moro koro kosekel koko moro to ji te baoko kinyiso ni we pod officials loso mondo wang'i procedure matimore mana kaka ineno gik moko timore e log tich kocha ka samoro e odhi maliet ahinya tiwacho ni wuoguru te koro samu wuok oko ni te officials gi odong' kendgi koro gima gitimo ok ging'eyo ting'eni Fred itemo wacho ni sama ogol ji oko to gik moko seche moko timore kaka mano seche moko kata mana yiero mag political parties bende gigo ok awach notimore tatemo wacho ni loopholes makamago agents ok onego beni weyo koro political parties bende onego beni lan gima timore koda ni okwa puonjre gi kaka gik moko timore ibiro ne kaka notimore tuotu e kaka otimore tuo 7 moko kia ni ok ochul agents moko kia ni ok otimango training ok otimore jogi nyaka bed trained koro we abie penjo mi penja wach mar civic education ing'eyo ni sirikal mar Jubilee from 2013 kinde gi civil societies kata NGOs ok osebedo maber nekech ne gi believe ni NGOs notero gi e Hague kendo mar ariyo ne gi believe ni a Supreme Court case manoter mokwongo ok adwa luongo organizations kae to gin jok mane wang'eyo ni emano tero gi kucho koro ka ne giwuok to ne gichako revenge mang'eny mani neno ka organizations mang'eny nobedo deregistered mang'eny odhi e court moko accounts gi olor olok tend NGOs board ywaruok mang'eny gibiro gi public benefit organization act molok cha molok no nyako declare ni pesa uyudo kanye to gigi nitemo thirgi mondo mi civil societies kik bed gomenda kata NGOs kik bed gomenda ka ok ging'iyo the role ma NGOs timo pacho ka kwa biro e 2017 omenda nodwa bet matin bet nchane civic education utemo timore matin nekech ing'eni IBC kende onge capacity mar timo civic education kamora mora civic education ok tim gi NGOs kende kata mana riwruoge mag churches inyalo bire church kanyo tido ka gin jok manyalo puonjo jopiny kaka itimo gini e yo makare ma obedo nyaka gi jok manyalo temo go ombulu kuom ranyisi ma ng'ato ng'e kaka gini bedo marked koro kodhi kucho to go aga ombulu e ombulu mane wan godo ni piny owacho ni kendo ncha ne ochiwo circular moro ma nobedo mana signed gi minister mar interior mor ne jok mwaluongo ni partners mi wacho ka kech ing'eni NGOs gi civil societies gionge ga omenda ma pacho ka nekech piny owacho ok migi omenda koro yudo ka kaka UNDP European Union gimamokogo ema support programs machalo kamagi ne gindiko circular ma giwacho ni pesa ma are related gi weche mag yiero kik mi civil society organizations omenda ni mi direct government kata mi direct to IBC kata bende gichaki wacho ni akoro kik mi direct koro kiyudo kata gik mane gitimo ne IBC to gidhi gichulo gigo direct mokrach lakini civil society ne odong kata NGOs mosebed ga katimo this civic education koro IBC bende odhiyo gik ni nyaka dakika mogik giywak ni gionge omenda ni giyudo ka gi accredit voter education providers but gionge omenda magimiyogi koro certificate to mi ni dhi tim voter education to in gi lweti nono to Victor kawuono kiluongo kata mana jo boda kae inyiso gini wabiure hall kae mondo wanyiswe wachni to gima gikungu penjo ni to iwewa nade nekech ochungo apiko ne okodhigo samora mora mibiro kanyo to jionge ni nitie gimi dhi wenegi ng'at mioro madhi timo gini bende nyako nwang' soda moro monyalo madho kata tiende ma embe dodhigo nekech owe tije koro jogi notemo dino omenda ma king'iyo to civil society nikech ging'eny the role magitimo bende ng'eny ne onge omenda IBC bende gik nyaka dakika mogik giywak ni gionge omenda emomiyo wagika ma ogike to penjo ma bende nyaka wapenjre ka ok wapando wach
yieruru ji e chama mang'eny mondo chama oyud political parties fund. Pesa no tije maduong' en nyayo demokrasia. E piny Kenya e kanyo mar chama. Achiel kuom tije mag nyayo demokrasia en puonjo jopiny civic education. Be ma otimore. Ng'ato ng'isa chama mora mora manyo bedo piny koro puonjo jokanyo mage ni kama e kaka ibiro go ombulu sama iyudo ballot ma gimi tim magi gik monego ing'e. Ng'isa. Chali adwa nokwanye kama iweno. Kenda pod anuo mana kama nachake wuon kisera. Yiero ni osebedo machiegni gi IBC. Yiero ni chal kama ng'eye maber kaka yiero itimo. Kenda amiyo ga jinyiero ni IBC is not supposed to be effective. That is part of the strategy. Mara jog madwaro ombulu. Jog wegi kisera. IBC is not supposed to be effective. In the minds mag jogo madwaro ombulu. Wegi kisera. Ni achiel kuom kechi yombo ombulu gi yore mang'eny Victor. Achiel kuom gi en keto IBC situation moko unyal tiyo tije maber. Mano en strategy ma osebedo kuti kode chakre higa mar 2013 gi yiero mar 2017 to kata gi yiero ni tamo miyo IBC pesa chon en strategy En achiel kuom mayombo mboro nitie gimiluongo ni voter suppression ma ji ok wuog goyo ombulu ituono gi ok ipuonji gi ok immobilize gi ok imigi moral mar wuok goyo ombulu. Mano be en achiel kuom strategy mar yombo. Chike mikalo mogik gi dakika mogik gi ok en ni ji kia jogo machungo ng'eyo imaka chale ne wacho joma kalo chike gi gin wabunge ging'eyo ni wabo bedo gi yiero moro 2027 dong wang'eyo sani to ka nitiere chik midwa kal bura nyalo nuoni chik ni biro kale gimo dwe moro 5-4 ka 2027 is a strategy. Imomiyo ka iudhi e wuoth kaka nawacho using resources mundo ka party onego bed ni keto resources go a stronghold magu mutimo go voter education jo ung'eyo kaka gidhi goyo ombulu utimo go mobilization jo bende ung'eyo mit wuok dhi goyo ombulu. IBC kuwen IBC tijini IBC owen tij lendo kende mane actually mane no na IBC dhi timo maber mogik lendo ng'amoyombo lakini kochopo kuom mobilization mar ng'iso gando go ombulu IBC ndiko ombulu IBC ok dhi timo mano giduogo gimomigi gin giduogo gimomigi koro jowegi kisera pod nyaka bede mstari mambele mar timo gigi duto te puonjo jopiny ng'iso jopiny ogo dhi ogo ombulu to girito ombulu bende nyaka bende mago gik manyaka wapuonjere kane wadhi piny bana Bomas ka kendo kapod idwa ng'eyo ni wegi kisera no ninde class nchewa adhi Bomas pile to kane koko moro man chineno katimre Bomas cha iyudo ka ng'eny agents ma jogazimio nooro kacha gin jok mane pok orite kata ombulu mokalo gikia gin clueless have no idea gima timre tiyudo ka agents ma ne en kony jo Kenya kwanza joko ng'eyo system no marach ging'eyo kaka kirito ombulu ging'eyo kaka ing'iyo kaka gimogo dhi ne wamor kendo nwanyiero gi chali wach ni gin joma no keto mise mar ot mar ombulu mwago sana koro wan gi chali kanyo waneno ka koro agents mag Azimio moko goyo mana selfie wan ka wanyiero achiel ko gima sebedo ka neno en lalo po picha ni wane ma wan instead of tiyo tijgi wan wuod luwo moro kanyo moga biluongo nyinge owuok mana kanyo ko ywak ba iyo wang' bo donjo mani mtoka bodhi wacho ni koro magi to en mila manade mo oro ng'ani obiro ng'i kaka ombulu kwano kae kendo kaka gigo ombulu kaka jonogo ombulu kendo akiri ombulu ka kendo gitimo gima sani iluongo ni verification cha tido ka ng'ato mana kama koro mano be kaka irito ombulu agent wegi kisera nyaka bed serious gi wacho ombulu tido ka jokocha ng'ani ringo kati neno ko wuotho go tras neno ka gipimo mbaka to wan makoro walokore guodwar to neno ng'ato ringo kama iluwe ikier ng'ani timang'o kari in bendo luwi in to ng'ane timang'o en oseng'eni ni go selfie koro ko dich kodi in makoro kendi luwe mago emomiyo sama udwa dhi goyo kaka gigo ombulu ni strategy yot kendo mber
Pero ya gobed strategy manyalo kelo ombulu kendo rito ombulu. Ki gobed strategy mar dhi goyo selfie no rito ombulu Bomas. To gimoti men mana na gino no wod lumoro no dwana ywak. Koneno gima agents magazine miyo timo e Bomas. Wuoth pod bor. Lakini kada kochopo. Sani to koro wuotho chopo. Lakini kada kochopo Victor. Kada kochopo to nyaka ji lokruok ka bedie ute moko odo diem boda NCT wod Kisera. Odo diem nyaka ywe ba panga kombe kendo mondo ka wuotho bedo maber to wuoth kendo bedo maber kata kuom moro madhi biro no. Erokamano. Opogore kod mano ne wan gi kidi atielo machielo mar kwano ombulu. Supreme Court nogolo ng'eto gi gik moko 14. Achiel kuom gi ne en ni ombulu kaka okwane polling station kacha ok nyal loke kata kodhi malo ka. Mano to ndiere ni imomiyo wacho ni ya Victor. Agent ngama longo kabisa. Nikech wachre ni ya kusete go ombulu bo kwane e polling station. Onego bed ni agent somo bed kanyo bane kaki sign kane Victor yudo kura 2 onyako nen kura Victor 2 no ndiki 2 opponent onyako bed ng'eno beno ng'iyo mar opponent jamono kik medi ka Fred no yudo kura 3 nyako neno Fred oket kura 3 ok oket Fred kura 3 kose kuka gisetimo kamano to gi sign ka gise sign to onego bed ka gise sign no gigoyo picha kendo no wach maber kaka IBC ne wuoyo go political parties no wacho ni temie uru agent mi oro no obede kata gi smartphone moro matin madogo picha mar form no mokoro kata ka form no loki to ok nyalo loke nikech ka nyalo bedo ni kata PO otemo tugo moro matin bo loko form to nego bed ni agent kelo golo mae gima ne wago picha to mani midhi go nikech nego bed ni kose migo sama koro wacho ni form 34A B and C cha 34A no nego bed ni igoye picha to bedo printed tibawe e dho ot kama no goyo ombulu. Koro kata ka agent otemo kata ka koro presiding officer otemo tugo moro matin no loko form no tan dog mane form cha mogo mane osego picha cha emomiyo agent is very important to know be no go be ni kaka sana stronghold mag competition manitiere ko en ja Azimio no go bed ni ging'iyo maber ni to jo Kenya kwanza kacha ka gin gi agent mok nyani inde class mabro neno ni ka Raila oyudo kura 3 to ndikura 3 ka Ruto oyudo kura 2 to ndikura 2 go kura 200 bogo picha bo bedo go mani yiro kaka jo Kenya kwanza bende kibende no kini ngama kocha bende nyaka bende ng'iyo to stronghold mar Azimio ka bende kura ma William Ruto oyudo ka William Ruto oyudo kura 3 bo ondi kura 3 koso ndikura 1 mano e tij agent kosabiro mondik ni lokore ochiko emomiyo sani koro ka form ka agent no in the class nyewan Bomas to on in the class to presiding officer no chiwo form mobedo doctored unfortunately ok nyal loke mani medhigo mar presiding officer emugi ok nyal loke emomiyo agent were very important nyaka agent bed kanyo ba make sure ni form no okoloke tigo e picha bidongi mari kuro no go beni sama ngane ne presiding officer tero ni returning officer mari to initero mari ni party to party omiyo agent man Bomas ni kama ni go e kura cha ni gocho ganye Migosi primary school no go ben agent mar party man Migosi primary school forward this to the party tikero no bwana mar bet Bomas ka sama goro presiding returning officers e biro returning officers ma choko gi from presiding officers duto karachiel to gibiro go Bomas ono go ben sama secho Bomas yudo ka agent maneni Migosi primary school be no se oro mare ni party koro ko se oro mare ni party to ongi mane koro agent mar party man Bomas ni kod gite wacho ni koro kelia ne file mar Kisumu Central miaur polling station mar Migosi primary wade wang'iyo agent marwa omiyo wa form bende kelo mano bende gichalre koko gichalre tiduogo mane iketo piny koro idwa nono en gi wachne to ka gichalre tikale to ka ni ose ka gichalre to in gi copy ma is doctored kama jacha tiongo case gima Eric temo wacho en ni ombulu ni safeguards mano miye kanyaka ng'ato choche to nyaki choche mana gie polling station ka
gima miyo nyaka ichoche mana gi polling station kae, inyalo mana choche bende ka nitiere compromisation mar agents ma wawacho cha. Ka agent odiemo wang'e, manyaka sama igo gini picha. Oyudo kodiemo wang'e. En koka simbe betri otho. En koka simbe betri otho. Konya gi simbi. To gini osego. Koro ere kaka gini bedo mayot mondo choche. En ni stronghold na kopo ni Charles oketo agents mage. Kata oketo agents manyalo nyiewo negi chai, kata miyo gi kong'o to gidhi gi mer sama ilando gini kaka iwinjo mama chane ginene. Ka gino osechikore wiye, to koro en ogo nduru oko kocha, to gini obedo changed gi ka. Ka gini obedo changed gi ka masa moro kane gini en kata ka figa no ne en 3 to loke obedo 8. Koro kane en ogwenyo obedo 8 to goe picha modhi. Nekech ahinya to ni meda chiel motelo kata imedo nono mogik. Kane en 15,000 tigolo achiel mokwongo no koro dong 5,000. Onge ng'ama kwalo ombulu e stronghold kata machocho ombulu e strong. Ok wawach ni ombulu ochochore, but wang'iyo mana possibilities gi gik manyalo timo. Emomiyo process mi sane dhi mbele ni mar verification ndi nikech Chibukati wacho niya, ne utero wa court nuwaweyo ikwalo ombulu. Ma king'iyo yiero mar 2013 kata mar 2017 nido ka ombulu donjo to kwanre higani mano onge. Mabende oyudo jogo monego bed ni unego bed be un gi itu e IBC kanu ng'eyo gima timore kaka gine dhi timore bol utimo strategy madhi deal gi mabe. Koro sani ng'en kata sani IBC gi wajan po gichako timo tallying. Sani gima gitimo ne pod gitimo verification. Ka file no se kaka ne file mar Kisumu Central no ongo e case titike kama tikete bathe kendo gidhi manyo ni yaur ma Kisumu East. Abro mukuma na matin nikech en kama ng'ene ogala kanya na mrito mar winjo tie wach. Nika mane chuny wach. Ang'eni joma moko osebedo ka nigi rikni moro kaludh gembe kaka kwarane jawacho, jomoko bene wacho ni orokni kang'okra fuok mos kuom tiyo gi dholuo no gokinyi sani nyakwaro Mgajwang'. Mak mane chal mar weche nyakwaro Mgajwang' nikech bedo gi ng'eyo iwacho ni chakruok mar rieko. Waduogo wakawo ywe moro madundu, wabro pimo ni to bang' kose kwan ombulu ma agents oseketo kogi form midong ni 34A, nitie forms mang'eny 34B gi 34C makoro e giko mar duoko mar ombulu mar tend piny Kenya bedo gi ng'eyo chakruok mar rieko. Wabro pimo magi teka waduogo nyakwaro Mgajwang' ma chenro mari maka kawanene e yiero mar Kenya 2022 kokalo Ramogi TV kod Ramogi Radio. Wanka mar mi bed gi ng'eyo kod nyenyo weche duto e lela. Wano kwa mung okwaten gi kidi wawacha wacha. Moko nyal timo Chiko kokien jalendo en IBC. IBC madilani. Kamano. Ero kamano enya. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia view na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Bana kamano nyakwaro magaji wange ngeni weche osebedo mang'eny mokalo ji tinde wacho ni tupo site tupo Bomas sani wan e studio mar Ramogi TV kod Ramogi Radio samoro in pacho in e safar mar nyidhiga okura sani koro isebiro kapango yore mag menyo wagoni erokamano maduong' ahinya ne ng'ata mano kawo thuolo mare mar dhiga okura ne timo gima long'o kabisa nikech en gima dho liech luongo ni civic duty mari ting' manie lweti. Achiel kachiel nyakwaro magaji wange bende waneno tipo ng'ata mane ok ogo kura timo maber nikech imiyo ng'ato thuolo mondo yierni kachiel kod rwako telo marach misebedo ka ywak ne kinde ka kinde. Wi bende kik wil kineno tipo mari mar Ramogi ineno tipo achiel kachiel kaka dhano jodich mokalo Charles gi Eric gi Fred Bomas of Kenya. En kama yawuoyi gi nyiri temo ng'eyo forms ma bende giyudo kuom POs te e Kenya kama ngima 46,229 nyakwaro magaji wange ok otich mayot nikech nyaka non gik moko te ni bende gin kare ok gima yot ahinya. Gi sani nyakwaro magaji wange biro somo ote mag jopiny maka joma to yiero makaluo especially mag wars no bedo nade maka jomoko nego dhogi ni wach ma 6 piece dongi neno makolore Kisumu County ka e Ward Padega Beach duto wan gi jo ODM 34 nyinge en Salmon Abiero ka wuok e gwenge mag Kajulu Kisumu East Sub County erokamano ahinya. Victor Berti ndi the law should be enacted that will make voting mandatory for all citizens within the boundary of Kenya. Ntie pinje moko machik nitiere gima ng'ato paro na jawero iluongo ni onyi tibim oparo ni to koro dine SK Macharia gi jo Royal Media we wuok set ji e gwenge mondo kaw kura to dak kwan ni ochalo nade ginduru mane wago e radio gi TV ka do chalo nade iwinjo chali rachi ne kendo gima ne ji ywak ni chal kama gima nutimo no olal nikech numbers mane ukelo mondo ji ogo kaw kura numbers go kuro dong onindo gin kura monindo koro en chal kama ne ji otiyo tijno ukonyo ji ungiso ji owuogo ba ji ondiko ombulu to king'iyo numbers mane ondiki ma joma mane timo mass voter registration gin ombulu monindo mane kuyo ma wan go kinde nyocha waneno kodhi nindo. Do we also learn from the past? Ngeni kata kuwa sayo IBC to wan bende kata mana political parties kata wan giwegi wan bende wachalo IBC nikech we don't learn from the past. IBC mana kaka iwinjo ka Eric wacho IBC ntiere gima luongo ni voter suppression ma is also part of a strategy mar loso ombulu. Kinde duto wan kaka civil society e kancha watemo sundogi nikech IBC seche ma yiero kodhi maber pok waneno kata ng'ata chiel mantiere jela sane. Ibiro neno ka yiero kong'ikore to ntiere ng'ato mithuolo en ambassador e piny machielo ng'ato en chairman mar board moro machielo koro un mawegi une magini ochunou koro nyaka watim audit kata jog wegi sera nyaka tim audit yiero koro maruma ni kaka koro ma otieko to bang' ndalo 60 onego bed ni ikruok osechakore to ikruok machakore ni ok chakre ka IBC kende chakore nyaka gi wuon kisera kineno ka jogi samoro ne ok ta gige yo makare to magi monego bed ni negi sani kata mana ng'at madhi chung sani MCA kata governor onge ng'at mabiro chunga kugik dwe achiel ni ana chunga an koro adwaro bedo senator jogi osego kwano kendo giseneno ni an 2027 adhi chung molap dhoge ndongika gima wacho ga pile Victor kendo Eric omule ka nyaka wayiere ni onge gima timore sirikal e yor ajali gik moko pore onge gima pore
onge kata IBC koso pesa mane momi winjo ga kiwacho kae kama koro gimoro bire ga ni deep state inyalo paro migosi Francis Kimemia ne owuoyo manyo ngudho koni nyo wacho no dhi e court no wuoye television mar Citizen ni winjo ko wacho ni e yiero ka chopo kama nyaka pinje makonyowa bedo gi duol en gik mang'eny gombulu en achiel kuomgi to nitie gik mamoko mathoth koro gik mamoko mineno timore gi inyalo paro ka kuom thuolo malach mokalo yudo kipande kaluo ne ndwari kati seromo higni 18 to nyathi ma ja higni 16 to yude Central tok ni chik moro keti matami oyo kamoro forms ema biro matin kamoro or ng'at ma chung' ne chiwo kipande gweng'u ema ja dot machielo ma en osign gi chakre saa 2 nyaka saa 4 koromo to wuok olor office to signature ne ka onge to kipande ok nyal bedo processed. So yore ng'eny ma inyalo timo go gini tachiel kuom gik mabeyo sama koro Eric gi Fred wuoye wi wach ikruok to nego wanon matut ahinya gimomiyo nyaka sani pod wan kama wantie bang' go kura tich 2 juma mokalo en nikech kaka nyo wan chakre dwe mar 3 higa 2018 nona to Eric biro ng'isi kata Fred biro ng'isi ni gini dinyo selandi dino selandi kama wasebetie kind dwe mar 3 higa 18 nyaka sani emomiyo koro ilande saa 9 kawuono ma ok tich 4 juma mokalo gima temo wacho kwana malo 94 mar jo Kenya gin jo Kristo gisomie sigand Samson wuod Manoa emuma kano baro jo Philistine dasi kiny ka kiny ne gitimango Delila nyaka kurubi haya gisomie sigand Luanda Magere kano balo lango ndasi e lweny kiny ka kiny ne gitimango ne gimanyo mana rieko kidhi e lweny to nyaki bedie gi jo mbetre ei wasigu okay awinjo Victor gima chali wacho ni sani to chal kama yie osego kendo ok wanya ywak ahinya nikech IBC pok olendo to yie to sego kwanya ywak be kwa ywak ahinya nikech IBC pok olendo magidhi lando bwaki to gima dhi lando be wakia to maduong' en ni we must learn lessons kuom gik motimore gi to na wacho niya yiero madhi bituma higa 2027 chenro mare onego bed chako kawuono to kolenda ni to ka en obedo ni od mar ODM ji ywe kiny to ket kom manyien to kombe miketo manyien go oket joma bete kombe go with specific targets mar delivering yiero madhi biro mar 2027 bichake kiny Okinja makambo ywaka wacho ni luo kidigi tembege ni tego chuny jatuo chik luo wacho ni kigo mbaka e tie kitanda jatuo tigo mbaka matego chuny jatuo ok mbekni manyoso chuny jatuo goyo mbulu no oserumo joluo tho e yudi sani jatuo ok gone mbekni tuo momake kapode na ward gono uru mbekni matego chuny wa yawa Okinja makambo jaote juoge kanigo Ramogi ngiso kinja makambo ni mbaka wagone mbak oja tuo moninde ng'ango to wagone mbak sigand ng'at mane nigi tuoni mane tuoni onyoro moloye to nochango mane mbaka mwagoyo geno gadieri Okinja nitie ng'ama ne tuoni omako chien kacha marach molo kako maki ni to nochango to be podi wanyalo tego chunye ni onge mose kethre yosego onge mose kethre Okinja onge dholuo Okinja wano kwana IBC kwanya lando do erokamano ntiere jawinjo moro olieko wach moro kam nyalo bedo ni Kenya obede rapim mar pinje moko ma ichuno ji mondo go kura Fred nikech ang'eyo ni ng'ato nigi yiero mar koso go kura bed mana yiero mar go kura bed mana yiero pod gin yiero gite kapar ni mano nyalo konyo nikech kura en choice mar ng'ato mano koro idhi ko tema gima kamano
to the following day ng'ato nie court nikech mano en ratiro mar ng'ato. Gima samoro bende mono ng'ato go kura en owuon emong'eyo. Koro nyaka wami limit mak mana ni koro kar keto chik makama to nego wang'e kaka japiny nyalo neno ber mar go kura. Kinyise ber mar go kura to en owuon emobiro manyo kende. In fact obiro mondo mana kaka ineno jomoko ne chiewo saa 7 saa 6 otieno. Nitiere gimomiyo ng'ani chiewo saa 7 saa 6 otieno to ng'at machielo weyo moko dhi. Koro ananeno ni kura ni achiel kuom gik ma miyo oneno ng'ato wuok mondo miyo dhi ogo en koneno matunda mar kura no. To kodhi ogoyo kawuono kinyo goyo to kone owacho ni bende kata go to gima gino konya godo gima gino konya. Koro nego bini wine insist kata maino mathoth keti mar neno nto japiny nyalo neno ber mar go kura no. Kose neno ber mar gino to biro manya manya kama entie. En owuon obiro mana chiwo komanyo jok mamoko ni wadhi. But koketi e chik to okapani mano is the way manyalo gine. Manyalo konyo. Erokamano. Eric, iparo nade? Kaka jawinjo ni paro ne? Ng'ato nigi ratiro mar kaka onego bedo ni piny dhi. Ok nya chuni goyo ombulu. Mak mana ni nyaka nyisi gimo inyalo timore ko goyo ombulu. Onyalo nyisi mana rachne. Ber ne to en ni enjoy right mari kaka dhano. To rachne en ni idhi yier ni jatelo ma diti kaka ene modwaro. Nikech onego bed ni iyiero jatelo mosego kogono kendo miparo ni nyalo tiyoni maber. Koro kiyiero jatelo marach kosi weyo bo yierni sani ko ng'eni dhi weyo yiero ni mana kaka sani jogo manyo weyo ombulu bo ninde ot idhi yier gi jatelo gi jogo manyo goyo ombulu oseyiernegi pero kamano. Victor Charles, adwa sembe ko wacho ni sembe ipimo gi nyamin. Kai corona no biro higa 2020 inya paro ka wach moro no biro ni quarantine. Ma quarantine ne temo serikal koro kete matek ma icho ji kale. Rieko ni sirikandwa beberu notiyo go higa 57 ka tuo mar kiani luonge nango nodonje Kenya ka. Koro nitiyo kode mako jorotenge. Mano miyo jorotenge obalo gi chike manoket mondo konygi. Kanyo chane corona obiro jopiny nyobalo. Nineno ka olor ndara ji ok dhi wuoth. Teno ka ji okete social media kaka ji wuothe ti aora gi balo gi chik. Ka koro sani ema go ombulu oweni go kihero to ng'ato pod kawo kalam tucho wang'a moko dwar. Koro samangi chune ni nyako ka ombulu obotimang'o dongo bo kethe moloyo. Gini ana wacho ga pile ni iyiero kit ngima midwa dak. To kata wawacho ma wood canon je bonyo wacho ni ngiso kinja makambo ni chunye podomoko gi yiero ma joma mokalo to e boardroom moro kamoro Nairobi ka ji osechako timo gimiluongo ni mapping. Gisechako manyo campaign slogan ma 2027 embaka mwagoka yie osego wang'iyo ni to ere msike ma yie dwa ting'o kodhi go e wuoth machielo mondo kik onime nam. Erokamano. Kensha Zumburu Nyakwarotaje wacho ni what's the significance of this verification at the tallying center? The best thing that could have been done is to do it at the polling stations. In case of any malpractice, that is the undisputed source. We are tired of mock elections. Otemo wacho kamani tie wach mar temo nono obok mag ndiko duoko mag kura mogo e polling stations gi mitimo sani e lok tich maduong' mar riwo ombulu ni benitie tiende moro amora moneno. Nowacho ni yo mabere moloyo matimo ma en ni ne ber ka verification kata nono gigi te obok ma 34A gi ka itime polling station kacha. Kowacho kanyo ni kanye mayot fwenyo ni nitiere fuk moro manitiere e oboke hie mag IEBC Ngiskets to owacho ni ool gi yiero moko mitimo e yor nyawo yemgi. Ngiskets ni okwe wiye owe kao nyundo no dwa duongo go koda laktar suna mopiegi obro inyore ka yien owe to mara riyo nyise ni returning officer mar presidential election en jakom mar IEBC. Emomiyo kapok olando to nikech no konyal bete polling stations 46 koro ben emomiyo kapok olando nyako verify to gimimiya ni alando ni ng'eni iparo migosi
David Mwiraria kane wacho weche mag Anglo leasing donge no gimotwe en no yiena sign to no sign gimokia gimokosomo imomiyo neno ka sani Chebukati bende wacho ni kapok oketo koke bolando to nyako verify ni to ng'amo lando ni be oyombo kose ng'amo lando ni to omecho nikech ing'eni e Kenya ka Eric Fred gi Charles wan gi joma nondikore mobedo gazetted ni e register mar IBC kuom ranyisi ki winjo ka gisomo duoko wacho ni polling station kata constituency makama mar Rangwe constituency wan gi jotumbulu 65,000 to e yiero manyo timore ne ji 55,000 emanyo go kura e kinji 55,000 gi ombulu maromo kama nokethore koro ng'ane gi ng'ane yudo kama duto manyogo ka okonego beni heo mag joma obedo gazeti ni nondikore e constituency no makata sama jogi somo gigi imbe ni bedo gi thuolo kaka ja Kenya tin nono matut ni a gazette notice mar IBC mag joma obedo registered this constituency ne gin joma chalo kama jok mag nyiso ni nogo kura gin joma romo kama to mbulu mokethore makama to jogi odhach kama makwani oheo joma ni record mar IBC nondikore mano wach nyaka bedie koro gini doliech wacho gi with a lot of precision emomiyo to no wacho niya kata dine bed ni jogo mogoyo ombulu duto te polling station ng'eny moloyo jogo manondiki to agent ne okete sei bogo picha bolande kanyo manen ok nyaloke Victor jawinjo na moro kona kae na en achiel kuom presiding officers okoni most agents are not serious at my polling station ma okabiluongo all agents were away before I filled form 34A. What do we say about that? My ngat mane preside over elections agents ne onge sechego koro gima nomiyo agents gibedo nekech king'eyo yiero kaka yiero setup acho ka en 207 gi yiero mamogogo joma notho ne ai bugo ne ai to gigo ombulu kendo gichako kama no yigie aya magi gik manomiyo gik mani winjo wacho ni ji nyalo ombulu nyalo wuok mang'eny moloyo registered voters kuondego koro ng'at ma important e election ni kopogore gi jachung en agent wase wuoyi mang'eny ok adwa dok kanya ahinya tadwa mana sero kaluwore gi ng'at ma bende achiel kuom joma ne tayo gini donga imenyo Fred na nyisi niya ka Bomas kama itime verification imioro ng'ama goyo selfie to kara polling station kama igoyo mbuli goyo ng'ama chal nade kama serious place ka Bomas eja ng'ama goyo selfie Yiero bet kanyo goyo selfie kia kata gima dhi mbele kara to polling station e gweng koro kichaki we moro ibiro do kasa moro sama ne yiero ni timore jok mane nigi teko mar neno ni gigi odhi yo makare mana kaka Charles wacho cha inyalo yudo ka samoro ndalo ariyo kata jumbe kata juma achiel to yiero chiegni jogi gin gisebet kamoro e magawa gipogo lemo kaka ng'ane ana adwaro ma ng'ama chielo ndwano bed minister kama ng'at machielo ana adwaro mondo bed CS kama gipogo lemo to kata mana mwandu wuon poko maki koro paro nitie mana nwa dhi moko mwanda koro ka jatuo mane etiyo otanda cha chunye ok odhi ahinya wawe gikan ose wacho ni onge mosekethore okolendi boro oganda ubed gi pressure ahinya onge mosekethore kar chakruok mowacho ni kar chakruok ne nitie wach to piny be noger mana gi mbaka Nyasaye ne owacho ni ma obedie to notimore kamano kinyalo somo kod andiko mar Johana mokwongo Nyakwar Mgajwang bro bedo kaka nochano bedie obro kawo yo moro madundo to mbaka pod dhi nyime Nyakwar Mgajwang nikech katiba mar piny Kenya ne mane wapuodho mwaka mar 2010 omiyo thuolo mar go mbaka mar yaro wach moro amora mantiere kitimo naka Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile aliya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen.
And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ma en chenro mari makakawanene nyakwan mgajwang ji pod medo gombaka ote pod medo donjo ka ng'ato na ote ka wacho ni joluo mowar koro lose Ramogi TV gi Ramogi Radio koro ka ng'eni nitie joluo moko war koso tinde nang'o. One site one studio kanya kwa Ramogi to agombaka watemo ng'iyo ni to piny ringo nade. Jomadongo achiel kuom weche monyiedhore ka en chal gima IBC bende ne timo gini e yor tang ka giduoro gima ne Supreme Court nong'ado mwaka mar 2017. Dibeni tiere lokruok moro amora mag seti mopogore kod nono forms gi chiwo duoko mar yiero Charles. Bedo ni giketo duoko e mbui en achiel kuom okange madongo mokalo motenore gi chik mane doho mar Supreme ong'ado higa 17. Kendo isewinjo ka kinde gisik ginuoyo ni ok wadwa ni uchak uterwe e doho wang'ni waketo nweleno. Kech inyalo paro ka ni wacho ni gini ok onego bed ni en gimitimo kuo. Emomiyo koro ne gikete kanyo. Koro gima itimo en ni ripo ema koro ok ripi to gigo to ng'eng kanyo. Erokamano. Kade pok ka yweyo ne nitiere weche moko manonyiedhore ka ma bende Senior Eric ne temo lero ka. Forms gido bedo mang'eny. Ka ok wang'iyo forms ma itiyogo e yiero mar MCA, mar governor, mar woman rep, mar senator, kod kombe mamoko ma member of National Assembly. Forms mitiyogo e duoko mar ombulu mar kom maduong' mar kom tend piny Kenya ni ma wach koro nitiere. Pogruok ni kanye 34A ni itiyo kode kanye, 34B ni itiyo kode kanye, to 34C ni tiende nang'o titiyo kode kanye. Abiro chako kodi Charles. 34A kose go ombulu mose kwano ombulu e polling station to form 34A en form mirwake duoko mangiso ni ka en polling station makama namba kama kod kama joma no chungne en presiding officer ng'ane deputy presiding officer ng'ane ombulu manondiki gin ma ombulu manogo gin ma ombulu mokethore gin ma ombulu ma wadagi gin ma nitie pogruok kin ombulu mokethore go ombulu ma motamruok kuom jok manochung kuom ombulu maler ng'ane oyudo ma mano tich form 34A kuom joma chung kamanyo kuom tend piny duoko ni joneno ne gin ng'ane agent mar chama makama namba ne mar kipande ma sei mare janeno machielo piny mogik oket thuolo ma presiding officer koro ndike nende yiero notimore maber onge chochni moro amora yiero notimore maber mak mana no ombulu makama nokethore yiero notimore maber mak mana ni ne wayepo moleo koro waloro moleo gi dakika makama incident report
Kosetieko mano, jachung' ka jachung' agent mare yudo kopi mar form 34A. Kopi achiel igure korot kata kor yien kama nogoye ombulu no. Kopi machielo isoye sanduku. Kopi machielo oting'o lep kosego picha otero ne returning officer manie constituency. Returning officer manie constituency yudo form 34A mowuokie polling stations go te. Toriwo. Koseriwo constituency number kama kod nen mano chungne gi returning officer ng'ane gi jalupne ng'ane. Jok mano chung e constituency nitie ombulu kwan makama manondiki. Manogo gin tiende noriwo manogo e polling stations kate. Mano kethore gin kama. Ng'ane oyudo ng'ane oyudo ma. Mae en duoko ma joneno gin ng'ane mar chama ni, ng'ane mar chama ni, jok miluongo ni agents. Kae to ndiko incident report. Polling station makama bet no leo. Nikech kuma gintiere koth no ochwe, oka ginyal yudo kaka gichopo. Iwinjo. Kotieko mano, to ore e yor picha ne returning officer mar presidential election ma en Wafula Chebukati. Kose ore to chako ting'e acheng' ka jogi bose mi kopi machiel bose gur. To kele ema koro gikelo kane. Iwinjo. Koro kaka ne returning officer otimo ne polling stations ka e kaka en be koro Wafula Chebukati timo ne. Koro Wafula Chebukati koro loso 34C. B en mar constituency, A en mar polling station, C en mar national. Koro C ni ema Wafula Chebukati kata Juliana Cherera landogo duoko. Emochung' koro ng'iyo kamera to wacho ni ombulu manogo e polling station ma en Kenya mangima mar kom tend piny. Ne gin mokethore gin kuom manogo maber gi ng'ane oyudo ng'ane oyudo ma. Joneno gin ng'ane ema koro winjo chief agent cha. Kae kama koro chief agent time ang'o? Kete sei. Kaponi chief agent okete sei mare, bedo nade? Eric. Kenya pane chaso setemo bise chopo at form 34C. Kanye makoro giwacho niya, kendo IBC wacho ni kakoro yuarok ni kanyo. According to Maina Kiai ruling, gidoke form 34A. Gidhi tiyo gi ombulu kata gi duoko mano biro gi form 34A. Koro kan tich ni nyalo bedo form 34B kata 34C. Gidoke form 34A. Imomo ne podate mawacho. Ni form 34A is the most important form e forms giduto. Imomiyo samioro agent man kacha. Nyaki yor agent ma wiye chiemo. Unaka Fred wacho ni PO no wacho ni en agent makata sama no oketo results to agents go onge. Koro kan yudo ka en PO ne en PO mamukora. Dongo boloko. To loko to sign to agent ke biro sign. Omonego bedni ng'amiore polling station kanyo form 34A no nego bedni rite katong kikotore. Kanyi mirite. Makose bedo gi copy mari mo national chief agent man kani onego bedni en gi copy mari. Mukana jon migosi primary school ga migo cheno. Onego bedni agent mar all political obedo agent mar UDA obedo agent mar Azimio. Onego bedni chief agents magika ni copy mar form 34A ma migosi primary school. Magi pimo go sama koro ng'ane jazo form 34C do gipimo go. Nto be gima Wafula Chebukati keto ngi Wafula Chebukati ngene ko tim kech ngene joge timone joge matimone kapoko otere bo verify bo sign. Kori monogo ber ndi ng'iyo kadi ben koro Charlie for example kori agent mar Azimio kata Fred agent mar Azimio Bomas to ng'iyo form mane omiye gi agent ma migosi to ng'iyo to neno ka opogre gi gimokete form 34C kacha to raise to wajan kara kopogre wadi na original form ti pull that form 34A ma migosi to ng'iyo to gi don chalre to gi discard manie form 34C cha to gi tiyo gi manie form 34A. Kore mamiyo
agent manie polling station is the most important agent monego benu chako go mondi. Kata mana chief agent. Kise chako chief agent dhi tiyo gi copy momiye kacha. To kochuno kata chief agent be nyaka bed ngama important ngama dhi goyo selfie. Onego bed neno bende otiyo gi form momiye cha. To wachen gigi opogore. Japuonj university duong to japuonj nasari duong malo japuonj university. Ene moketo mise mar ng'eyo. Nikech ka form osewuok e polling station gi errors. Form no ok nyal loke. Nyaka ang Chebukati riu mana kwano kaka ntie. Magata ko yudo kaka ne wacho ni samoro yudo ka ji ondik joma nondiko ombulu gin 65,000 to jomogo e gin 80,000. Chun nango dhi mana 80,000. Onge thuolo kata ratiro mar oko nyal loko kata form no oko nyal wite oko. Mae gima timore Bomas of Kenya ne jowa ma kamoro ne oko. Yiena mondo kika no gima chale gi Eriko wacho nikech gi lero wa gino maler ma kata mana jaji onge gima nyalo medie. En gima ler. An yiena mondo awach gimoro ewi gima timore e Bomas to gi gima ringo e mbui. Gima ringo e mbui kae nikech nitie weche moko ma samoro liekore ni to jogi ne temo donjo e mbui, nitie jok moko ma temo thiedho mbui. To kopo ni gidonjo e mbui kacha bende nyalo kelo lokruok. Kopo ni gidonjo e mbui bende nitiere gwenyruok kata oyudgi kata ka gisucceed ni gidonjo nikech IBC ncho wacho ni jok moko ncha temo donjo e mbui lakini ok gidonjo. Doni kata ka ne gidonjo bende pod ok ginyal wacho ni gidonjo. But koro watiyo gi gima watiyo gi gima giwacho nwa. Ng'e ni mana kaka Charles wacho ni japuonj nasari japuonj university important kendo nigi mbi lakini japuonj nasari important makoro loyo japuonj university. Ka agents otimo gima kare ma form 34A okobedo interfered with kata ng'ato donje e mbui cha ma dhi med kura kacha milion 5 to inyalo non physical form 34B gi to gi A kaka gin ibi mak jakuog cha nikech idhi nwang' kombulu manie mbui odhi malo. Koro ka agents ok winjire tem ibi penjen to ere gimomiyo mbui ka ombulu ni malo we wachak wadoga ne form cha kendo. Koro yo ma as long as ni agents otimo tich makare ma ombulu manie mbui kacha en ombulu mowuok e polling station kata ng'ato inwang' mana password modonje server no modhi omed gimoro kacha to agents nigi pichni te e polling station gibiro medo gigi gi agents mantiere e tallying National Tallying Center Bomas kacha maginwang' kombulu mantiere e polling station mantiere e mbui mar IBC ni malo. Bende kaka nyalo timore kamano e kaka ponono ombulu mantiere mbui kacha konwang' ni tin to form 34As gi odhi oyud kombuch gi ni malo tiende ka ng'ato dwa timo koraka to pod wanyalo dok e form mantiere e mbui kacha ma gibed downloaded ma kwan gi te gibed tallied to wadwa yudo ka kare mano ponono returning officers constituency returning officers otemo doctor kwan magin godo pod wanyalo dok e mbui kacha nikech ing'eni mbui kacha gi chene PDF kose goye modhi onge kaka inyalo delete kaka inyalo duoke onge. Koro imomi ineno ka IBC ne wacho ni giketo mbulu ni masa moro dhi e doho ahinya kombe mamoko ginyalo biro bedo matek nikech ka gini osebaye gi ka ni ok ichoche gi ka choche gi mbele dhi bedo matek. Ninjo ka giwacho ni gidhi kete matek ma ne aspirants mar dhi e doho makata kidhi e doho tidhi yudo ka samoro ine makumi nyalo mokerot to mai bende momineno ka joma nochung' mang'eny ineno ka ji mang'eny ng'ato Tingo bade ng'ato kwa mana bade ni an gini ka ng'iyo kata pok otie kweno ka ng'iyo nikech en owuon en gi agents kucho. Koro kwalo mbulu ni ne bet ok yot ahinya but whether inyalo choche kata ok nyal choche man to koro Supreme Court emwa biro weyo nikech Supreme Court wang'en nyaka bidhi e Supreme Court. Ng'ato nyalo penjo mar par ni ka koro mar Russia mar piny America mane giywak ne Russia nodonjore e systems mag ombulu mokalo. Dong ine no Victor gima Fred temo wacho ni yiero ma otim higani kendo kaka IBC otaye gitemo taye ma kete matek kwale to kikwale tidhi yudi yot emomiyo kata na wacho niya ka in gi agent samoro nyalo bedo kaka wacho ni agent moko no ninde class biyudo ka jogo mogoyo mbulu ng'eny molo jogo mondiki mano koro dhi mi thuolo mar dhi e court bi bed gi kes maduong' ni jodala wando no maya
kalure gi forms mineno ng'eni nyiso judges men gi jok mariek kalure gi duoko moduoki opogore gi duoko mane ni e polling station ka form no inyalo dhigo yudo copies go bidhigo e court biwacho ni Migosi Primary School onego bed gi dhano 60,000 mondikore ma nobedo gazetted to duoko manokele IBC dhano 80,000 nogoyo kura 20,000 gi nowuok kanyo mano koro mi thuolo mayot mar loyo kes koro sani mokwongo en ni kako okete makwale tek to kikwale yudi yot to koyudi kes bedo mayot e court. Erokamano. Wane kinde Charles Odhiambo ma bende kaka Fred ne temo lieu ka wan gi social media ma tinde ji yude thuolo mar wacho pachgi kod nyenyo gik moko e lela kaachiel kod mainstream media ma koro wan e yiene. Ne gibedo gi migawo maduong' ahinya e weche mag yiero gi mopogore kod puonjo oganda ratiro luongo ji mopogore opogore timo pimo kit ikruok ma IBC oketo kanyakla kod chenro mopogore opogore mag ombulu. Nyocha ka ne papo obedo gi weche mang'eny jomoko ne keto weche mag awinjo no bedo mang'eny ahinya. Ok ang'eyo ni ka watemo nono weche mag awinjo kod adieri mar wach dibed ni jowatiyo kod social media e yo moko winjore koso dibed ni chike ma ombekore ang'e ni chien kacha ni nitie dwaro mar temo redo chike social media ka pok onyago olemo nyaka kawuono. Wan kama chalo nade? Duol mochung' ne achiel mar oganda jo Kenya NCIC nyocha ne otero paro ne piny owacho nanga ni kabeto nego lor social media to nanga no paro mariek moneno ni kama wantie ni sirikal onge gima timore nyoyiem Victor kolor nanga to biro oro ote marach biro miyo ji chako bedo gi paro ka ji poko chako kata wuoth ni osekwale to mano gima sirikal ne kinde duto kata doko ni onge gima pore sirikal gitemo geng'o mondo kik ji bed gi paro ma mochochore kata mopogore. Penjo mipenjo no jumachiel motelo ne yiero ne wan gi bura gi duol mochung' ne weche tudruok e Kenya ka the Communications Authority of Kenya to ne gitemo somonwa ni un kaka koro utfambo weche nyaka unene uluwo chik utimo ma to nwapenjo gi penjo achiel udwani watim mago te tuketo wapiem gi tudruok manyasani to japiny to dwaro ng'eyo ipuonjowa e college Eric gi Fred bro ng'isi gi timo journalism ni kama onge ler mudho nyaka donje ok onyal dong' nono where there is no information there is misinformation. Kama chandruok nitie en ni ing'e ni sani ng'ata manigi pesa ne nyalo ng'iewo simu ma otudore go e yor social media ng'ata manigi pesa data mare simu mare en mong'e kako chaje kama pache ogike Zuckerberg beni loka kucho kama pache ogike e kama otime gik modwaro. Aparo ni ka wadhi nyime gima nyalo biro konyo ma okwa tamo japiny e ratiro mare mokwongo pod nyaka ng'is japiny ni ratiro biro gi ting. Rights come with responsibility. Jok mochung' ne weche chike nyaka kawe okang' mabiro miyo japiny neno ni gini kitiyo go marach titieko gi dendi. Chike nitie chike go nyaka lok obed tim. Wan gi cybercrime act kendo kama wadhi e mbele ka ahinya to jok ma thoro ga ketho nyinge ji ng'ane kiotimo ang'o ibro neno kichako mako ji to fine chake ni en $1,000,000 so ji dhi hinyore nikech idwa tem lego mondo ji obed gi nikech ineno maber ka Rwanda utfambo weche conventional media ema nokelo tho kama wantiere ni ni jo Kenya ok par gima notimore higa 2007 social media ema nokelo lweny machuno ni nyaka ng'i kaka oweya thuolo to nyaka yud kaka ilege igae ikawo chik mowinjore ne jok matiyo kode marach gimoro ka gimoro ber kata mana pan ng'ado alot ber to kitiyo kode marach to lweti odong' e bao so nyaka yud kaka iketo ne wende imake maber ipiage maber itiyo kode maber to maduong' moloyo en ni ing'e ni sani king'iyo maber ibro yudo ka utfambo weche nigi social media pages nikech gifwenyo ni conventionally ka chike oridi
dawa gombo lando duoko mar yiero to chiko twewa makwa lando tiloro mar Ramogi to social media page ng'ato nyalo chaka page moro tinaneno ka nitiere Ramogi TV chiegni e Facebook chiegni 20 ng'amoko ng'eyo to weni Ramogi emolando to kend Ramogi so aparo ni nyaka read chike manyalo konyo mondo gini okonyo gimoro ka gimoro man gi berne ni gi rachne. Victor, anane mopogore ka isebede class mar siasa miriambo is part of a political strategy. Niluongo ni political propaganda is part of a strategy e yombo mbolo. Koro dino bed ne na legacy media kama Ramogi TV mo gi Ramogi radio mwantieri kato bed mana social media. Propaganda oknya rumo ndalo mag siasa. Makmana kaka chale wacha ni nyaki bendi ng'eni to ntiere mana kama okang' minyalo dhiye kitemo timo gima chiko koyie to kati bende ni time social media to bad chik bochopo kuomi. Chik wacho ni oyie ni mondo iwuo kaka idwaro to chiko koyie ni mondo ikel dhao kendo chik wacho maber kabisa ni kata ke bende nyalo time kata mane social media kamano. No wacho ni freedom of expression. To gimitimo no en gima nyalo kelo dhao, en gima nyalo kelo koko, en gima isayo ji mondo ji ogore, mokata waluongo ni incitement. To kata di bed mana nitime social media chik biro chopo kuomi. Koro bed ni wan gi thuolo mang'eny e social media mawatiyo godo ok onyiso ni inyalo timo gimoro amora midwaro. Emomiyo sani neno ka jogo ng'iyo kabisa gigo mwatime social media kata bed na ni time in kaka dhano kaka as an individual kata time kaka media house or corporate. To wacho ni sayo ji mondo ji ogore ikelo dhao gikimiketo kanyo gin gik makelo dhao to kata mane social media ibro yudi kendo ibo maki kendo ibo tui. Lakini ken propaganda manama spako ruadhi ng'enya ka yeni pako ruadhi nyalo pako ruadhi yo moro midwaro ndando ruadha ni matunge bith mako yoromo gima to lwargo lalgo mando yeni kati medo mana chumbi bi medo miriambo mano ngama nyalawi onge to ki iloko mano bi donjo ni koro idwaro nyiso ji ogore kelo lweny to mano kata in social media idhi yudi. Koro freedom of expression do nitiero yienwa go tiyo go dembuyu to freedom of expression no bende nitiere limits ma kai kalo tikao ni okang'. Erokamano. Mano mewasebedo kwacho pile ka pile niko kiwinje Ramogi radio ka okenene Ramogi TV ng'ene okotimore. Fred. Victor, social media nigi berne to gimora mora ma nigi berne nigi rachne. Koro mano kaka nyalo bedo malitie ne ng'at ma odok korka rachne kendo nyalo bedo maber ne ng'at maneno korka berne. Achiel kuom gik mancho miyo piny owacho okoloro social media en berne nikech king'iyo social media okonyo dhano nyalo nwang'o information gimoro timore kae to dakika achiel iseyude okaw kata dakika achiel to gino ji mang'eny oseyudo gima dhi mbele. Nitie gima Charles owacho kacha wach mar effective communication. Nitiere yo ma inyalo kata piny owacho kata duonde monego beni chiwo weche e saa mowinjore nyalo neno mana kaka owacho ni ka ler onge kamoro amora ma ler onge to mudho nyaka donje. Koro one way en neno ni ochiw jogo monego beni chiwo ler mapiyo kapok weche mag propaganda gi odonjo kata weche maricho donjo. Gima nyaka ing'e ni propaganda en part of politics. Kuom ranyisi koponi propaganda no nyalo konyi mondo inwang' ombulu tiyudo ombulu modong' koro ibi ne bang'e. Kuom ranyisi koponi wachung' gi Charles to yiero chiegni to nitiere picha moro mane wagoga gi Charles chon tinyalo yudo ka joge ga odhi okawo picha cha kelo kae to giwacho ni Fred osego bade piny en koro o support Charles to ana wuon poka wuoyo to gini endi joge kokwanye to gibiro chwade e WhatsApp group gi kamoro amora mineno ni Fred osego bade piny. Kamano miyo yiera to an gima adwa ni mondo mon yen kuong yiera bora ni ng'ato kogo e wadgi remb ng'ato kochwere. Koro it's upon Charles mondo miyo bio wach ne no dhi approve gini e court ninja na tiyo gi propaganda gi false information momiyo yiera. But ntiere red line kama koro false information ok nyal kalo. Kama koro red line ntiere ka en gima nyalo thugo oganda ma mire mochwer
ken gima nyalo insight jopiny kata nyalo keching'eyo ni kaka wantiere kaka Kenya ka wan gi dhoudi mopogore opogore. Kichaki wuok kichaki dhi e counties gibiro ka gin gi jibe mochako wuok e dhoudi mopogore opogore. Nitiere majority, nitiere minority. Nitiere oganda ma samoro wuok e dhoth makama, wuok e dhoth makama. Kinyalo insight godo jogi kaka weche moko mineno jomoko wacho weche mag madoadoa gi mamoko. Mano koro nitiere chik moketi ma chik ni biro manyi nyaka kama intiere mondo chik ni otimang'o oyudi. Koro chik nitiere. Gimachielo ma bende jopiny nyaka ng'e, kapok inwang'o wach moro amora minene e Facebook, inene Twitter, to nyaka ing'ini nitiere mainstream media houses, credible media houses. Joluo Ramogi Radio nitiere, Ramogi TV nitiere, nikech magi be gin achiel kuom puonjo mwapuonjore godo. An ka ng'ato penja gimoro amora to nitiere, kane ok anyal go simu direct ne sosno kata goyo to komako, tabiro ng'iyo ni to bende nitiere media stations ma gino nitiere mondo kapok awuoye ka kia tawacho na kia. Koro pile gini kia, yie ni kia, kik idhi wach iwang'o gimoro kanyo to imbi wacho ni gini osedhi, to kare chik ni deal nyaka gi ng'ama share that information. Ok owacho ni nyaka in ema ni ikete, in mi share information ni kata ka ng'ato tong'o ng'ato gi beti kata picha no kibi ikete kanyo, ok ibi wacho ni an nanwang'e ni Charles ema ne ni kode, amba chwale. In iwuon gi Charles kosa uromre. Koro wan gi limit. Kapok inene Ramogi TV, tineno kiwache, dikria ne mondi, kapok ikaw gino mochwale WhatsApp group moro. Keti nyalo chwalo gini, tinwang'o kaka en gima kelo hinyruok, to sirikal kaka iwacho pile bade lach. Koro kik iwe gima biro chuni ni nyaka idhi e od ang'enge kata koro dwa kete gik mang'eny. Ere gima koro dwa chuni ni nyaka ihedhri ikaw gini. Beda mos, wachno biro. Erokamano. To ting'eni Victor, gima nyaka bende wang'is jothurwa. Erokamano Eric gi Fred. Propaganda. Propaganda ning'eni en gima ok ochakore sani. Ochakore e lweny mar ariyo mar piny botend Adolf Hitler. Kane en achiel kuom yore milogo lweny. Tinde propaganda isomo e skul. Nitiere jok manigi lony e propaganda misome, ok ena gimisiekogo. To propaganda kata mana e kind oganda ne nitie. Pok ineno minu mar nyina hasi chiw wadgi wuonu mowinjo ni idwa kendo, to dhi maora kulo kamuriwo gi jokor gi nyako. Ting'eno weya kama. Ning'ane bende tinde gikendo. Ing'eni jokor gi nyako dok makaparan. To kendo. Koro min gi ema hum kamacha. Mano propaganda. Wacha ni wang'ni to ai jela kochwe. Karagi negi miyo ng'ato bet mamachwe kama. To en ang'o mamiyo ji bet machwe. Koro ing'eni chunyi chako chandore. Mano propaganda. Mak mana gima nyalo kelo hinyruok ne oganda ema chik okoyie. Gimoro amora ne giting'ne. Erokamano. Victor asedi chama moko manie pinje maoko kane wadhi e limbe. To itero nyiso kaka chama notiyo, nyiso organs mag chama. Noterwa e group moro manitiere the propaganda wing mar chama no. Kendo mani tijgi. Majo kaya ubet kanyo tijgi loso propaganda mar chama. Mondo chama ous chama. Koro propaganda to nitie mano chiko yie. Gin gibet kanya mayawi kanyo ngi laptop mane mo chamo Sara mare en ni oloso propaganda mar uso chama. Mabe koko lose maber. To Sara no okdonji. Incitement wing to gi hate speech wing emaonge. Emaonge. Propaganda to nitie. Nyaka gipoga mano. Kik itim gima nyalo chwero remo. Mano ko yien. Erokamano ahinya. NCIC Act olero maber nyakwara Mugajwang' kik wadog gi gima ne otimore mwaka mar 2007 mwaka mar 2008 kod gima ne otimore mwaka mar 2004 e piny Rwanda. Wapuonjore puonje ni gima osiko. Jomadongo upogore kod mano. Sani koro chal gima wang'eyo ni to bunge mar piny Kenya dhi chalo nade. Kalo koda teko ma duond buche mag siasa nigo e yiero manyoro moni. Kata bende nitiere kuonde ute buche maromo 6 mapok otime yiero nikech chochni mane IEBC ne oselero jo Kenya ni notimore kendo ichano tim yiero. Mopogore kod mano Charles Odhiambo, William Samoei Ruto ni giduond bura mar UDN gibe ni thoth kombe no yudo e masa mar piny Kenya ng'iso ni en jasiasa aina mane. Ing'eni no chako chon. Adieri ber.
kendo nodonje chuny oganda no mana maber chuth kata doko ni ne ok giwuok kaka gijawuok to thoth manowuok nogone ombulu nonyosogi en ng'ama nyaka wacha adier ong'e lungo wach ong'e pango wach kaeto jomong'eyo be wacho ni lwete be chal manyoni ni nono so aparo ni ma en achiel kuom gik mane onyosogo jogi kaeto komedore gi gima bende wachore sani ni chal ka gima oganda ni ne obalo ni wuodgi ne gi kun koro ne gi go ombulu kamoro ing'e ni siasa mosebedo e Kenya ka gimomiyo ji osebedo ka laro telo maduong' kuom kinde malach en ni ka wuodu omako kata nyaru omako wirwath to un koro timang'o unyiedha to thothgi neno kamano nokotimore kata doko ni joma timo nonro to wacho ni timruok to notimore en mana ni ji ong'iyo gi mayot nikech king'iyo nyago mbaka gi ng'ato tend migosi Uhuru Kenyatta Central Kenya oyudo chenro mag dongruok madirom bilion 500 e thuolo mane migosi Uhuru Kenyatta ni etelo kiwe yawuot gi nyigi moketie lemo mideo mabende koro ne ng'iyo jothurgi taparo ni ne giseng'iyo gi telo mar ang'enge imajogi timiyowa koro mae e propaganda mane migosi Ruto tiyogo modhi othuo jopiny gi wuodgi makata koro wuodgi wuoyo chalo nono iseneno guok mipidho to pod gi to in mipidhe nikech kamoro kaka irwakori kata kaka ineno kaeto nawacho no jumbe chiegni bura mokalo ka ni adier luoro pap diriyo ka Miriambo pod twe wuoche mane gimotimore Central Miriambo luoro pap diriyo ka dieri pod twe wuoche pod ogwom piny mane gimotimore ne ok gichako moleo chako siemo ne jopiny ni bwo tend Kenyatta ma notimore makonyi koro wawinje uru gichako mano moleo koro jogi mokwongo ne gigo ombulu ka gikuoso wuodgi momiyo nyieni oyudo kombe mathoth kuro just ng'ani onyoro jatende kata mana mjumbe mar jatende jayudi nyaka MCA kata mana ombulu ma migosi Raila Odinga oyudo Gatundu South kipimo gi ma migosi William Ruto oyudo miyo ibedo gi penjo mathoth mokalo koro aparo ni en achiel kuom gik moyangore en ni adieri ber Ruto ok tugo e siasa ong'e pango wach ong'e pango ode ong'e pango gike en jasiasa mokaw mayot e piem moro amora ok en jasiasa minyalo kaw mayot e piem moro amora aparo ni mane gima duong' manyalo yangore ka to machielo ma bende nyaka wang'i en ni joma nogo ombulugi ne gin jomage ne gin jodongo koso ne gin joma tindo to ote mane dhi ne en ote ma moro joma tindo koso ne en ote mar jodongo gima jodongo neno so mago gin gik manyaka ng'i to but duto kuom duto od bura tich dhi betie matek na wacho ka juma mokalo mondo awe thuolo ne jowadwa nikech nitiere singo manyo migosi Raila Odinga ochiwo moko kuom gino wacho ni e ndalo 100 kwasekawo telo wadwa timo magi migosi William Ruto nigi kwan mar jood bura thoth weche mideo e od bura Eric biro ng'isi osebedo kode e od bura kanyo dwaroga ombulu achiel kuom adek ariyo kuom adek 2/3 to king'iyo sani ono chingo jood bura 230 kiwiye king'iyo sani kwan mar jood bura gi kata doko ni Azimio olweso Kenya Kwanza to gi kiewo but gima ber mang'eyo ni onge ng'ama dwa bedo oko mar sirikal kata mana jok ma oyier gi duond buche mopogore biro dwaro bete joma nigi chir mar bedo oko mar sirikal tin gin ga mana jothurwa kende wang'iyogo ang'ena yawo ne mbura wang' gunia mar weyo ka wach moro Charles wacho kanyo kapoko uduono kata wiye podoko uwil godo otemo liko wach moro kaka nchane William otemo donjo Central kata Masawa
William cha ne ochalo ng'at ma dwa tero dhako ka jaduong' pod ngima. Koro odhi oneno ka jalni dichuo ohewre kendo ng'eyo ni nitie kama kodhi ogike to ngima ne dhi. Koro ka pod otuo moseneno ka otuo to sechako twang'o ne law. To odhi kuno to lime gi ring'o. To samoro ng'ani to keto dhako galot. Ko en kodhi kujo to omiye rech. Samoro jali to keto dhako gomena. Koro en kodhi to chako twang'o ne kitenge maber. To odhi oyudo ka jaode ni ohero gik mimiye. Koro ka jaode ni ohero gik mimiye to odhi odonje chunye. Kae to jaode ni ong'e ni giko ni jawuon parwa dhi tho. Koro kata wuon par gikone ni kata ka tho to ng'ane midong godo. Teno neno mana ni ng'ane mamiya ni ng'ane mosebet ka miya ni. Ng'ani ema dhi rita maber. To en to kone ni awan ka ng'iyo to ng'ane ok biritu maber. Koro en gima wabiro rito mondo mi wane ni to ng'ama nyocha nosechako tero dhako ka jaode pod ngimani. To gi advice manyocha wuon par gi miye cha. Ere mabiro tiyo. Koro man to wabiro neno mbele kanyo. Nikech king'iyo kaka gigo nodhi. Adier mar wache ni mana kaka Charles wacho no. Ker Uhuru Kenyatta notemo konyo gwenge ma masawa. To mak mana jogi ncha nong'iyo gi mabalang, ging'iyo gi gik mang'eny. To Uhuru ahinya bang' handshake notemo timo balancing. To kata doko notimo balancing, king'iyo public appointments, king'iyo government parastatals, kiyudo kotimo appointments apart, tibiro doka auchiel gin jok moa kuondego. Gin jogi. Kata mana ambassadors nyaka mane bid appointed nyaka mo oginan. Koro jogi gina jok mancha ne ong'iyo ka gineno ni pacho ka gik moko ncha nok nyal timore kaka Uhuru nodwa timogi sama koro ne bang' handshake ka osebiro ni. Ok ni kero timo marach. Koro kata ka odoko no siemo negi kamano to ok gidwa dhi kuma wacho negi no. Manto koro Uhuru eno chalo ng'at masani koro wacho no onge gop jogi. Ahinya ponono kech ok wang'eyo gima Chebukati biro dhi lando. Kapo nono Chebukati olando gino no yiengo koni. To Uhuru biro nyiso gi ni an kuma na nyisou ne ok odho timo. Kora onge gopu. King'iyo wach machielo ma en composition mar od bura, aparo ni Azimio ok odhi marach. Ok odhi marach nikech kuom sani Azimio nigi majority. Kata doko ni en majority matin nikech king'iyo UDM up to nyoro ne gin gi 131 MPs. ODM ne nigi 87. Mabende ODM otemo. Alafu Jubilee nigi 26. Wiper nigi 25. Ford Kenya nigi 6. Ford Kenya nigi 6 ka okakoso. ANC nigi 6. DAPK nigi 5. KANU nigi 5. Mabende gin jo Azimio. Kaeto UDM pod ni Azimio nigi 5. PA nigi 4. Mana pa nigi Kingicha. Kenya Kwanza. Aya, mano Kenya Kwanza. Kigoyo tibiro nwang'o ka Azimio nigi 150 gi gaboro gi 59. Independent magina 12 gi. Magi kinde duto ng'at mosedonje telo. To wang'eyo kaka MPs chaloga. Gin ibiro kwano gi ne ng'at modonje telo. Nikech nitiere committees magidwa ni mondo gidonje. Koro committees gi pile bedo influence mana kaka Charles wacho ni ng'ama dwa bede koyonge. Koro MPs to tabu onge ahinya nikech ng'at mosedonje telo wang'eyo ni seche moko kata mana 10,000 koringe korido. Koringa korido kama but show kaka yandeli ekonwacha. To koro milion achiel to koringo to nyalo timang'o. Tinyalo yudo ka agenda. Koro gin gik mabedo ga influence. Seche moko bende MPs ng'iyo ga interest mar piny. Ka ging'iyo ni agenda mondo go beni kalo ni en gima dhi konyo jopiny. Tido ka samoro giriwore. Koro aparo ni kanyo ok dhi bede gi challenge ahinya. Erika pokolungu wach nikech iparo na kanyo nego ka oyweyo moro machielo madundo. Arana wacho gik moko ariyo go pogre gi ma chali gi gima Fred osewacho. Ni king'iyo migosi William Ruto paro mbele ji. Kata sani king'iyo koyo moolo kuom jo Azimio. Okela propaganda na yombo gini. Ase yombo. To oro jogo donjo dho mbui ma en ng'ani ok yombo. To kipenjo ng'ato, to uyombo gadi. To kendo ng'ama duoko no onge. Omi duoko no onge. Mano nyisi ni en ng'ama paro mbele. Sani koro set agenda. Podorikne. Sani wawuoyo en mose set agenda. Ose create perception ni oyombo. Makata sani kiyudo ng'ama goni simu ma penji to nito bwana nyon ng'anyo yombo. Bwana nyon gini odhi gadi. Nikech nyoro kana wuok Bomas sa uchielo otieno. To IBC nyopo kotieko kata taling. Ne gi ng'ado mane gichako timo taling nye giweyo. Ne giwacho ni gidwa tiyo
one thing after the other. Gidwa tieko gi verification mondi. Mboka gisetieko wach verification. Kora gichako riwo ombulu. Masani IBC ombulu moseriw. To IBC malando ngomoyombe. Yiero mano kori migosi William Ruto o think ahead. Makata sani osechako timo strategy mar 2027. Imomi wajo ka wan kwa wacho nto wando jogo kudwa winjo wach ti wenyo wajo wan joluo mowar. Wane tie joluo mowar joma go Raila. Joluo mowar ngama go Raila mane joluo mowar. Kidwa wacho adiera. Dwa jadiera. To wan ok wacho kama nikech wan wacho kwa luoro gik mwan neno. Kidwaro William Ruto sani mondo ka kidwa deal kode. William Ruto dwaro ni ot ma wacho ni yweyo cha. Nyaka kete jok ma think very fast kode mauna na kode ka gika to kuwe thuolo matin omineno ko muomo ma odhi omuomo nyaka jatende to ka tieko mane kaka chali gi Fredo wacho ni koland Azimio to Kenya kwanza dhi barore nyaka ngwa bede ga handshake moro nitiere jogo ma ok ong'iyo bede koyo iro kamano ibiro kwanye gi kanya kwa mga jiwange kawuono ang'e joluo mowar Wakawa yue nyakwara mga waka thuolo madundo wa goriti ne joma mane winjo wa Ramogi Radio. Kata kamano ka en gi thuolo mane tipo mari ibro dhi nyime kod winjo twak achiel kachiel maka kawanene omedwa thuolo mar sa achiel kapod wameno pimo mbaka weche thoth kata bende sa to nok kamano ka jomoko jawacho mak mani e kinde ma wan go ne madundo ne ok nyal mono wacho weche moro kaka jot achiel kete mana kama en nyakalondo mari mar Ramogi Radio kaachiel kod Ramogi TV Yiero 2022. Hamjambo wa Kenya, jina langu ni Vanessa Gwandaru. Ukitaka going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
mana kamano nyakwaro Mwajwanga magi duto gin mbaka magero piny watemo pimo piny gi toch mar beti 12 duto ni to piny ikuodho nade ma emise mar Ramogi TV oketo okinyi makawuono wik bed kikwil wan kod wengewa wan kod jowa ma bedo go kambi Bomas of Kenya ma en log tich maduong' mar kar riwo mbudu duto mar komaten piny Kenya ka oganda jo Kenya rito gi siso IBC kokalo kuom jakom mare nigi ndalo achiel mano kiny gi kawuono ka kwano kiny kende magiko mar golo lendo achiel kachiel ni to e kind ji ang'wen ma osebedo kalaro komaten piny Kenya achiel kuomgi nyogo bade piny nyoro adek makoro ni piem makmani IBC bro dhi nyime mar lando duoko duto mag ji ang'wen ma bende gidiero nyakwaro Mwajwanga magi te bro bedo kachopo e iti achiel kachiel bende wantiere kod wengewa e bombe mopogore opogore ma bende bro pimo ni to jopiny rito e yo machalo nade abro tuda kanyo kod Lydia kani Bomas of Kenya mana bang'e eri kane pok ang'adi nitiere wach moro mane chal ka gima ne idwa temo sero kane watemo ng'iyo kaka siasa mar piny Kenya ni osebedo kachiel kod mbigo teku ma jalup jatend piny Kenya William Ruto obedo go e kit siasa mogoyo UDA en duond bura ma pod wendo e paw siasa mar piny Kenya pod ok obudho ahinya to mak mana ni jomoko nyalo bedo gi paro ni nobiro gi liet moro ma kata mana joyie mag Jubilee kamoting'o Jeremiah Kioni gini ne oyom sipwap kidhi e gwenge mag Rift Valley North Rift gi South Rift kachiel kod ma region ka nido ka UDA ne chal gi mogolo sie mager ahinya ne jomoko mane chung kod buche moko mag siasa. Erokamano Victor. King'iyo migosi William Ruto kaka jasiasa. Migosi Ruto ong'eyo siasa. Ma kata dine ben onge jakom. To be no muoma gi jogi chon. Nikech mana ni Raila Amolo Odinga be en jasiasa motegno. Koro muomo kode ok yot. Migosi William Ruto nochako go siasa liga mar prochiko gabiriyo 1997. To sebede system mar siasa ni nyaka sani. Makata king'iyo jogo mosebede system makata kata mana molo jatende obiro bang'e ka bedo introduced gi Moi tuo mondo chung. Yudo ka Ruto already ne nitie siasa kendo go siasa kendo en mbunge. Koro ok en ng'ama wende siasa. Ong'eyo ni kidwa chako wuoth to nyaka ide mabor. Dipo nono samoro kata be kan ochako wuodhi ni no ko ng'en to onyalo kawo telo Yiero ni. To ne ogo kwano ni chieng' moro onya donjo State House. Makata ko ken sani to chieng' moro obo donjo. Koro en ng'ama go kwano mabor mana kana wacho ni samoro osechako go kwano mar kata koyombo kata koyombe. Osechako go kwano mar 2027 sani osechako beno osego kwano no. Ong'eyo maber ni siasa kidwa go nyaka chak mabor. Emomiyo nyaka no ger ode. Ni neno ka notemo donje ute imae. Nochako bura mar nodonje bura mar URP chao giduogi kethe odonje bura mar UDM omae gidonje Jubilee owite oko. Koro neno ni to kadwa dhi mbele nyakora chak mara. Karigi notang ne ok register a political coalition. Iyudo ka jogo donjo kaka jo UDA. Eno yiere kaka jo UDA. Nyiso pesa mar political parties bende madhi biro cha. Dhi ne UDA. En gi ode monyalo luongo bura. Ok onyal kata ka jogo gonjo. Kech sani to handshake acha nyatimore ka. To king'iyo Kenya Kwanza en men gi majority. Koro kidwaro to ng'amo yombo aje ni Azimio yombo. Onyalo ng'izo Azimio ndo bwana anti ng'ene wasetiyo kodi chon. Nenda 207 ne wan kodi waseringo kodi. Pod onyalo tiyo. Onge gima oseketho. Siasa onge gima kethore ga siasa. Nikech iwacho ni bunge kacha be wan gi gimilong ne ilongo nang'o? Committees. Weri kata committees. Bedo ni ng'ato ne giduon bura mar siasa. Parliamentary political parties. Obiro nyise ni jatelo onge mose kedare. Nikech kata mana joge mani jo UDA gi inyalo yudo ga samoro kumanyo wuok e got ni ng'en beti opposition to tek. Kamanyo wuok e got inyalo yudo ka wabunge mani wuok e got gi chako loso caucus ni Mount Kenya political MPs caucus. To giwacho ni awanto kaka jo Mount Kenya wan dine wahero mar siro nyarwa ma nie Azimio kaka ng'en gi Mount Kenya nti gin gi ji ariyo kaka Gachagua donjo gin gi ng'ato kach kaka Ruto donjo gin gi Gachagua
kazi miyo donjo nitie nyargi kacha gibro wacho ni telo mit ka nie dalau sani wanie gi nyarwa kacha wa for now wa support uru nyaro tibido ka koro Mount Kenya nyalo wuok to giwacho ng'e sani koro jiri ng'iyo interest politics all about interest sani ng'ato ng'iyo mana dwache magajo wa bunge kana manjo yudogo nyalo wacho ni wando sani kaka wase oneno ni the political realities mantiere sani wando ne ber kwa gomba ka ging'ane kata na Ford Kenya gi ANC pod nyalo biro to wacho jodala wa nwati wase ringo kodumo kikwa wabe wan jirende ka wan mashemeji pod wanyalo gomba ka onge gima nyalo timo onge manyalo tande to kata Ruto donjo pod onge gima tame gomba ka gi Raila onge gima tame gomba ka gi Kalonzo nikech sani koro kosedonjo makane wajano yose go koro wang'iyo 2027 sani koro gima tame biro chako gomba ka gi jo Azimio gin to bwana koro kwanja ku gomba ka pod wanyalo wuotho koro numbers modonje bunge there is no big deal about it en ni sani jidwaro nyalo doka sani ka ngose lende kawuono tido ka jidwa chako gore simu kawuono to ng'ane kinyo kwa madhe cha in fact achiel kuom gik madhe riwogi bang' ka ngose lende godhiambo en wach CDF mane koto Supreme Court ketho kone ka gere idhi yudo ka adier CDF osetimo mang'eny ok ang'eyo ka ni chano ni wawuoye CDF oseloko gwenge to oteku mar mjumbe member of parliament member of the National Assembly niga e CDF mako gole to gidhi hinyore ma en achiel kuom gik madhi riwogi so banko ka oselendi joma dhi mor joma dhi kuyo bang' ndalo machuok to gin gichako na go mbaka mopogore kod mano nitiere kido moro maneno gi jo masama Kenya madiere ka king'iyo gimiluongo ni voter turnout kado bed ni wase wuoye wang'ni no giwuok oko ka gijawuoka ma koro ng'iso ni ka Kenya ka wang'eyo ni ji go kura kaluwore koda dhoudi interest bedo namba 2 ma koro ng'iso ni ka wuodgi ok ochung kata nyargi moro ok ochung e kom mar tend piny Kenya to gin gi samuoyo mar go kura ma di bed ni en gima samoro e pauses aka jomoko nyalo biro kolo matut friend wachaka wacho ni Kenya ka kopogore gi yiero ma 2002 pod ok wang'eyo ahinya pattern kaka Kenya goga ombulu ahinya nikech mibadhi mag ombulugi kinde duto chochni mar ombulu chakore ga e census ok chakre e yiero kata registration politics en a game mar mind nitiere gimoro mikuongi keto ni masawa ombulu ng'enye kata Rift Valley ombulu ng'enye kata Kaluo ombulu ng'enye to ka koro gika ma koro idwaro gie tiyudo ka gionge e ombulu ma 2013 gi 2017 pod ok wang'eyo ahinya nikech ne nitiere chochni Supreme Court nowacho ni ne nitiere chochni koro pod ok wang'eyo ni to ombulu ma iwacho ni pek ahinya ga tarakanithegi sani ka ne warito gi mondo wane kaka gibiro to nekech ne gionge ng'atgi koro miyo kamoro pod ok wanyal keto e rang'iny mondo wane to be nyocha gin ga tie adier koso gin agina gik manyocha noket ga keta mimedo godo nombulu lich tharakanithi kaka nikelo gi ndalo Kivitu ka to gin gik ma gionge kata kamano turnout ne nitie piny mamano gima nyaka wayiere koluwore gi figures mag IBC ok kata mana masawa kende kamano gima nomiyo giwuok oko ahinya en nekech ing'eyo ni mokwongo nyocha ne William nosedonjo kuna ahinya kendo nyocha ne gin kode mane ginyalo wuok ne karomgi to kaka Karua no obiro to Karua ochako yiengo yie mar UDA odwa yienge matin koro kamo yienge ni to Karua odwa bedo ng'atgi to aneno ka bende Kero Uru bende ochako biro odwa biro gi mbi mathoth koro kodwa biro gi mbi mathoth to koro mana kaka ne Charles wacho ni ombulu mane gigoni gin ne ok gigo ne gigo ombulu mar lack of confidence or vote of no confidence on wuodgi Raila ne ok gidich go kamoro amora on wuodgi koro Raila ento yudore akerkeke mar wuodgi ni koro miyo mae no miyo giwuok oko ahinya to bende ka king'iyo Rigathi Gachagua en jalop William Karua bende en jalop Raila whichever way mane dhi ne gineno ka gima gin go ka en mana jalop ker ma pod ng'amo kawo pod gidhi timo nade
Pod gidhi ponde boy. Kech mano kende gima gin godo. Pod gidhi ponde boy. Koro gini be no odwa temo yiengo gini to gidhi kany kaso jomoko koro chuny gine ne kar mondo mi kik adhi aketh chuny ker kata mondo mi kik adhi agine kon jok manchani afadhali awera go nikech gima dhi yude onge. Koro mano miyo siso margi. Podok chien. Gima chelo be mana neno. King'iyo kombe to gi kwan mar ombulu mowuok Kirinyaga to gi Gishuru. Tipimo gi kombe gi kwan mar ombulu mowuok Nyeri to gi constituency manyo Rigathi Gachagua nitie. Bengiso gimoro ewi siasa mar the common mwananchi jago ombulu winjo. Jago ombulu chalna ni gini oken kaluo kende. Chalna ni jago ombulu e Kenya mangima pod en ng'at ma dwa winjo gimoja luongo ni atom nugo ayany. Moloyo ng'at madwa kan kori dwa wacha die to kare ma kori warie ni kora pani jago ombulu manie Kenya chalni podok dwar ng'ama wacha die nikech kanyi winjo Martha Karua ka wuoyo no kiwinj ko wuoyo nying ng'ato no wuowi gik ma mulo chuny japiny to chalni mago ne japiny okodich go japiny no dich gi ng'at maluongo ne nying ng'ato. Erokamano. Wadoge kaluo kaendi yande bang nomination ne nichire dhiro wach mar 6 piece ni be no nenore wang'ni e yiero ma IBC ma kono tayo ni Eric. Yeah, 6 piece otiyo kaluo. Nikech kinano nen 6 piece gi ng'ade nywande. Ng'ade nywande aneno ka 6 piece otiyo. Akia ka be nitiere kama nywandruok notimore. Poka winjo kalure gi duoko te duto masewinjo bed governors obed wabunge women rep akia women rep ma Migori elect no yier kaka independent but man en bende no wuok mana kuom Shakil Shabir lakini ng'eny ne thoth ODM MPs gi governors gi women rep to donjo to mak mana ni wasebga wacho niya njogo no goni gi ombulu koro kata gitiyo kata kok gitiyo no migi thuolo gi oganda manogon gi ombulu kane gon gi ombulu ni gine 6 piece kose no gon gi ombulu ntiere kaka jopiny gi geno ni ginyalo kelo lokruok to mano bende na kare kik bed ni koro gise donjo jopiny kendo dwa chako ywak kuom higni abich wan gi geno ni jopiny no duoko gi kan gi geno ni jogo dhi tiyo kik bed ni jopiny no duoko gi ni gidonjo wachen 6 piece mano pod wadhi medo ywak gi muodo lak kenda higni abich mabiro. Aparo ni kamoro bende jopiny chalo gima ne owinjo ywak mar migosi Raila Odinga kech Raila ncha ne owuoyo gi jopiny mowacho na dier unyalo keta ker to unyalo keta ker mabuoch mowacho mama to ne gima ncha ne make sense mochalo ng'ama ncha ne owacho ni kata gik moko kane okodhi maber kamano to kik uketa ker maonge mbii nekech ko dhi parliament kacha kineno performance mar ODM anyalo wacho ni ODM otemo nekech 87 MPs nyaka sechegi mano gitemo kabisa nekech apa chien kancha ne gin gi 77 or what koro en gidhi malo madincha bedni onge parties moko mag Azimio mabende ne ochungo magipogo godo ombulu kuonde mamoko kaka Western ne ODM ne dhito maber ahinya bende kata kaka Kisii king'iyo wabunge 4 ma UDA oyudo Kisii mago ne wabunge mano onego beni UDA ok yud kuno di nyocha Azimio parties mane Azimio giwe chungo mido ka party ni ochungo kasto gidhi gipogo ombulu kora paro ni 6 piece otiyo to ahinya otiyo nekech duol mar jakom mane jakom okwayo godo ni miauru jolweny madhi konya kedo. Erokamano. Achiel kachiel ka ineno tipo mari mar Ramogi mago picha achiel kachiel mabiro ni Bomas of Kenya kama bende chenro mar riwo ombulu dhi nyime kachiel kod nono obok mag 34As ma oyude kuonde mag luto ombulu 46,229 duto. Commissioners mag IBC joneno ma wuok e Kenya ka kanyakla kod mawuok oko mar piny Kenya ute mag fwambo kanyakla kod chief agents mag jochung' mar kom matend piny Kenya kaka jakom mar IBC kod commissioners ma osebedo ka lieko arita ojiw mokalo kalo koda weche mamoko ma osebedo katimore ma en laro kata oko mar Bomas of Kenya kama bende obila mirwayo kuor kayugni ka gitemo nono joma donjo makmani kaka japiny ka in pacho bed mana pacho nikech Ramogi TV bro keto ni weche gi duto machiegni kod Ramogi Radio bende bro keto ni machiegni gi duto nyakwa ngwajwang miyo ka ingo kod oboke mo mayangi ni nyaka ibed kanyo kekede kacha nono tibro tiyo gi dendi ka yiem nono
akwaya gi muolo nikech yande nitiere jomoko mano sechako go bunde kongengo kadhi Bomas of Kenya. Okang'e nango manotero gi hie mag mani dhano en jakwadh chunye. Mae momiyo wamedo kwa oganda wa ni Ramogi TV bro kelo weche gi duto. Be nyalo nene kokalo kuom Citizen Digital app yo mayot ahinya. Kata ka ine safar kamoro amora ma intiere bed kata man kichogi yor tich to onge wach moro amora mabiro bro bai nikech tinde Ramogi TV gi Ramogi Radio oketo piny nyalo ting'e lith ka ni mari nyalo pimo wach moro amora kata nyalo neno wach moro amora matimre e alwora mari. Mopogore kod mano mane ni yiero mopogore Charles Odhiambo. E kaunti Homa Bay ne wabedo kod miyo mokwongo mane jopiny oyiero kaka miyo madhi bedo governor ka osecha umuma. E kaunti ma Nakuru ne wabedo kod kwan mine mathoth manomako kombe mopogore. E counties mamoko bende kaka kaunti ma Meru nye waneno ka wan gi miyo mokwongo madhi bedo bende governor. Ma chalo ka gima sigana maneno ka josiasa moko wacho ni negi oyenga moro mosebedo ka nitiere weche mag telo mar mine cha negi kethe oko. Victor, en gima ber. En gima ber ni ing'eni osebed kiwacho ni ng'ama miyo neno gik moko mopogore. To kata kiwe mano, an geno na maduong' en ni jok moyiergi ok dhi tiyo nikech gin mine. Gidhi tiyo nikech jopiny omiyo gi thuolo mar tiyo negi. Inyalo paro ka chien kacha ndalo jaduong' Moi ni ng'iso rowere ni un jotelo makiny. Ma kinde moro ka kijende no obalo mowacho ni usikono mana ni wan jotelo makiny. Wang' ne wan bwa dwaro telo. Mane gidonjo e od bura, ojende bura. To ne ni kama kwan mar yudhe no donje bunge. Kwan mar yudhe machandore oko mokoso tije no medore. Kori wuoro ni tokara en nang'o. So an geno na maduong' en gima ber ni oyier wakeini kwan mar wakeini moyiere lemo mopogore mag telo. Apani sani koro wan gi wakeini 8 kaka governors. Abiriyo kaka governors. Ma en kwan maber mokalo. To geno na en ni gidhi ging'is ni en gima ne owinjore. Ok en gima ne itimo mar oruma. Mar ariyo, Victor, aparo ni kama nyaka bende awuoye wasebedo ka wawacho juma mokalo ne wawache ka ni an gi pacha kaka nene kama wach nitiere en kom MCA. Nang'iyo e yiero ni kuom wards 35 ma Kisumu County. Jo Kisumu ong'ulo oko MCS 24. Migori, jo Migori ong'ulo oko MCS 30 manyotiyo. Homa Bay ging'ulo oko MCS 32 manyotiyo. Siaya ging'ulo oko MCS 11 manyotiyo. Ma en siem ne jok moyier. Ka ok itiyo ne jopiny to jopiny biro ng'uli oko. Kidhi ni dwa loso mari to jopiny riti e debe. Jok manoyier kaka wajumbe king'iyo gwenge makaluo, wajumbe manyo nitie odok chigni te. Okapar ka nitie mora modong' oko. Fred Ouda Kisumu mopogore gi Gosi Fred Ouda to kod Olaga Luoch kombe go okaw gi wajumbe mag ODM. Fred Ouda be nyoja ODM but ng'amo okaw kare ODM. Olaga Luoch nyoja Ford Kenya. Rosa Buyu en ja ODM. Gima Fred wacho, jopiny makaluo nowinjo duond Raila Amolo Odinga ni kik giwe duk. Kik giwe duk ni gik ma Eric wacho ka. Duk ma Eric duk miwuoye ka. En duk mar ng'iyo ni to ere kaka wang'iyo nyime, ere kaka wageng'o burni, ere kaka wadino rodni, ere kaka kokel paro, sirikal okelo paro e od bura, to ere kaka wanywako mondo paro ni olokre tim, ere kaka watimo kisera ne wajumbe mamoko ma ok ni kodwa mondo mi giduog koni. Mane gine nikech Kenya kato impeachment manyocha ne jomoko liere campaign. Impeachment e Kenya ka ok yot golo ma oseting'o pala gi muma ba. En mana ni to sera mage. Ng'en achiel kuom gik momiyo kiweyo wach kwe e Kenya, achiel kuom gik momiyo Migosi Uhuru Kenyatta noriwore gi Migosi Raila Odinga ne en wach bunge. Mondo mi ne chenro mag sirikal koro kal kare. Nikech ne gisego turubin magi ng'iyo, magi wacho ni nyieni
dwa chung gimoro amora mwatero madhi nyiso ni tend migosi Uhuru Kenyatta ber odhi rocho. Koro nyaka wamany kaka wachako goye piny. Inyalo paro kane gidagi wach kalo budget. Yes. Mo ruongi e bura pan Africa. Kanye kama wach no chakore. So ne giwinjo duond jopiny no winjo duond migosi Raila Odinga. To migosi Raila Odinga bende koro ang'eyo ni en gi tich mang'eny, gik mopong'o lwete ng'eny. But wajumbe moyier kaluwo gi be nyaka bed go piny mondo gisgi ni jokama un manyaka koro um dugwa. Gimoyelo dugo ganda luo en gimiluongo ni devolution. Kech chon ne waywak ni sirikal ni malo, to devolution koro notero pesa ne jaluo ka jaluo, ma jok manotele kombego ne gin joluo, to pod ndara richo kaluo, pod pi onge kaluo, to kata doko ni namo luoro moketo adiere, pod jopur mapuro chele ok nyal neno ber mar yuto, to pur to ni e lwet counties, pod ute thieth richo, waringo wadhi thieth e osiptande mag libamba. Koro kik jok manoyier gi we jakom duk ka ging'ielo dug joluo, nikech ka yie osego to jok magolo sige yie katere piny nyaka bed jok mong'e piro sigo, kik gibed jok mago osike piny osike tore kapok ochopo kumitiye kodgi. Wach mangima mokalo. Eric, dipo nitie wach moro midwa medo wiki kwinya kora Mkajwang' bende piche ma achiel kachiel osebedo kuneno kuk Bomas of Kenya, ka bende wantiere kod jowa ma bende bro mi wach moro mtuch Bomas of Kenya ma Nairobi ka bende IBC dhi nyime kod temo nono kendo kolo matut oboke mag 34A kanyakla kod chiwo duoko ni to joma lara kuma ten piny Kenya osedhach nade nyaka ne Kenya tim yiero tarik 9 dwe mar 8 higani. Eric, erokamano, adwa medo gima chale wachono ni siasa nitiere gimiluongo ni lobbying. Mar ariyo, ki jogo manodhi e skul kasomo siasa, wacho ni siasa tiend siasa en pogo mwandu. Gi ng'ama poge. Koro sani waseyiero jogo ma nyalo ng'iyo kamipoge mwandu. Usemiyo gi thuolo ma dhi ng'iyo kamipoge mwandu. Mwandu ipogo e National Assembly. Jogo mane jopiny oseyiero sani koro nego bed ni gidhi ng'iyo to mwandu gi ipogogi. To sami ipogoe jothurwa en ang'o mwatero. Nyocha nago mbaka gi gavana moro. Kana ywak ne wach ndara moro, ni ndara no rach kabisa, en ang'o matimore. To nyisa ni Eric, gimoro kaka ndara chal kama mbunge man kanye monindo e class. Onego bed ni mbunge no ema lobby sami pogo mwandu mag loso ndara. To bendo wacho na an bende ndara ma kama kama dhi kamacha nyaka kete budget ba miye pesa. Kose miye pesa to dhi oluwo ka ndara no en mar kura kata en mar rura. To ng'iyo nto kura ndara ni jwasego ne koko boketne pesa be igere. Mano emonego bed ni jogo kik we jakom duk. Kik bed ni jakom kodonjo kodonjo kado bed na migosi Ruto kodonjo pod inyalo bedo gi jogo manyalo lobby ma unyalo dhi los kokas moro matin tu dhi neno jatelo to jatelo ing'e ni ker mar piny te kado doko ni jopiny no kogoni kod in ker mar jopiny te. Wadwaro 1, 2, 3 mondo jopiny jowa bende owinje mit sirikal. Mano emo wachoga ni samigo kura to nyaka yier ng'ano manigi wich manyatimo kamano. Samipogo mwandu gin kanyo kendo ginyalo lobi maber ba poge kikele. Sani koro ng'en gima duong' sani koro CDF jogolo. Koro nyiso ni ka CDF ni okobiro ando dhi ponono ni gino ema dhi riwo wabunge kanyakla mondo gikel chik moro mondo gilos. To kapok okele pesa no odhi kanye. Erokamano. Nego wang'e ni to en wabunge mage masani koro unyalo lobby to pesa no sama pok ukete kanyo boduoke. Erokamano. Eri kobro mana ng'adi kendo musainyo timore mana ka gir kera gini ne masa mo ka yueyo ine manyaka ta ng'adi ng'ado. Erokamano enya. Obro dhi chiel kachiel kendo nyaka Bomas of Kenya kama bende IBC ni kod log tich margi mar riwo
ombulu duto mar koma 10 piny Kenya mopogore kod duoko mag ombulu te ma bende ogole tesende mag luto ombulu 46,229 Kenya kama ngima bende ginono te obok mag 34A mar neno ni to bende nitiere ng'ikruok moro kamoro amora. Lydia ka iwinja oyawore kendo ng'iswa ni to mage manyien ma bende piny oyawore gokinyi ma kawuono Bomas of Kenya e kinde ma jo Kenya gi jo Kenya nam duto bende rito gi siso mar biro winjo ni to IBC ochano chenro mar chiwo duoko mogik nade. Lydia kiwinjowa thuolo mari ng'iswa ni to manyien mane ma piny oyawore go kawuono Bomas of Kenya. Awinje makare Cleophas oluoch achiel kachiel koya e kar bagoromo mano mar Bomas of Kenya mabende en log tich madul matao yiere pacho ka mano mar IBC segi Cleophas aparo ni kabende nyalo nene pichni mago mabende bira achiel kachiel e wang' jowi mano mar Ramogi neno kanyo ka oseketi ikruok makare mano mana ni omiwa duoko mogik ahinya gi duolo matao yiere pacho ka IBC par ni ma en chenro mabende ose nochakore tarik 2 chieng' no bende oganda jo Kenya nowuok oko mano mar dhi goyo ombulu mondo migi yier jotelo mabende gidwaro ni mondo ota Kenya kata kamano en chenro mosebedo kayware kabende ma en odiochienge mar 6 kabende koro wenge duto ochomo Bomas of Kenya maneno ni gineno maneno ni giwinjo makare duoko na bende dhia ira jata chendo kana mana jakoma mar IBC Wafula Chebukati stegi Cleophas osetim ler kata mana e chuny dierot kama bende ne returning officers mago bende no osebedo kanono otesego bende noya ne kelo tesego manoya e kuonde gombulu mopogore opogore e chuny dierot kama ne gibede Cleophas nyakisegire osegol gi kanyo kendo mesni moyo 12 mano oketi kanyo osegolo kambende koro kombe osepangi yo makare maneno ni chendo no mar land ochakore e yo makare segi koro ben kwa ng'iyo aluora maka arita okete yo makare maneno ni chendo ni odhi kare ka bende thuolo machuok sasa ko chakre sani nikech kaluwore gi kit pengo mosepango kombe Cleophas en ranyisi ni sasa ya koya sechegi jakom mar IBC Wafula Chebukati igeno ni dhi nyiso wani to en ng'ama bende tingo bandera matenda piny Kenya sechegi bende jotelo mopogore opogore moya duon buche mopogore opogore moya riwruoge mag siasa mopogore opogore bende no sedonjo e kar bagoromo Bomas ka bende geno ni kweth ka kweth ni geno ni gina mabende jatend kweth margi idhi land kaka jatend piny Kenya okinyi na eno jotelo machalo kanyo kaka ukila mara Azimio la Umoja One Kenya Alliance Paul Mwangi kachiel gi agent maduong' kata chief agent mano mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Itabao Kanchori bende no sechopo kayo makare ka bende kor Kenya Kwanza Gladys Sholei kachiel gi jotelo mopogore opogore mag motendre kod riwruok mar Kenya Kwanza bende no sedonjo kae Cleophas koro nyaka sani waketo mana wang'o mondo winje to lendo mane midhigola hinya gi jakoma duol matao yiere pacho ka IBC Wafula Chebukati wang'ie ni to enang'o gini mabende koro pango ne oganda jo Kenya kaluwore ni chenrogo mar chiwo duoko mag kuonde chung' od bura bende koro dhi karumo kak bende koro geno nitiere ni dhi lande mana sechego mabende ang' nochiwe leno nikech nyaka sechegi oselanda duoko moya e kuonde chung' od bura 258 ka bende dong 32 ka bende geno ni mago ang' nolandi sechego mabende ang' no ochiw duoko mogik duoko no ma jatend piny Kenya Cleophas ka in gi penjo nyaka sechegi. Ma en Victor erokamano ahinya kuom miya nying manyien itisa kawuono ni Cleophas oluoch kata kamano erokamano ahinya ng'eni tich osebedo matek mokalo Bomas of Kenya. Obiro je kan gi penjo. Erokamano ahinya Lydia. Liekonwa kanyo ni odong' kuonde mag maromo 32 eka koro to ibro chiwo lendo mogik. King'iyo kaka tich koro tiyore yande wantie kod mesa 4 mane IBC noketo bang'e ne gichagi medo mamoko bende nitie mamoko ma bende gichano mar medo mondo mi otem kaso chenro ka wang'eyo ni tarik makinyni ema bedo giko mar chiwo duoko mogik e ombulu mar koma 10 piny Kenya kilalori kod apisa mag IBC man machiegni kodi kanyo.
VOJ chenro mar nono otese mag form 34A en chenro mano serumo gimodong koro en mana mar lande kendo no emodong kendo dong 32 ma bende igeno ni mondo landi makaluwore ni chuny derot kamana na owacho kama bende gichokore manitiere gi mesnia onochakore mesnia 4 mesnia 8 nyaka mesnia 12 no osegol gi duto mesni modong ka gi magi okapar ka gin mago bende dhi kwane ka dhi timne nonro mag ombulu gina kanyo bende opisas go dhi bedo ka bende koro gidhi chiwo igeo ni gidhi chiwo duoko mogik ne oganda jo Kenya kotendo ni to en ng'ama bende dhi tingo bandera mar tend piny Kenya seche gi duon buche arama kuonde chungo od buche 258 duto oselandi kata kamano kamodong kane magi okapar ka gina mesni mago mag timo nonro osetim kendo duoko chalni osegikie chalni kweno bende osekwen makoro gimorito en mana lando ni to en ng'ama bende dhi tingo bandera mar piny Kenya tolne piny Kenya e tielo machielo. Victor ponono ni samoro ni donjo Bomas of Kenya kacha ni wacho no kacha ni arita osejiw mokalo yande wasebedo kwaneno ka jopiny moko nitiere machiegni e dhorangach maduong' madonjo Bomas of Kenya sama ni dhi Bomas of Kenya bende wantie kod ng'isi no koso kawuono bed no pogore. Victor ka winji makare kamani yande waneno ka dhano moko no sechako go sigala magin jopiny maonge kod oboke ma puodho gi ni gibed Bomas of Kenya ma osebedo ka oluoro dhorangach maduong' ma Bomas of Kenya sama ni dhi Bomas of Kenya okinyi makono bine wantie kod ranyisi makamano. Victor oganda pod nitiere kod siso oganda nitiere kod liet ahinya ko katreni ma en ng'wech ma bende nen ochwakre gi liet mar siasa koro kuoth ka kuoth nitiere geno ni gin ma bende land jatene kata kamano Victor kiwuok oko mar Bomas pod nitiere ojende nitiere oganda jo Kenya matin ka giteo mondo gimbe gine gi wangi ni tang'ati mole ka kata kamano mana kaka waselero ni onge donjo kionge gi cheti kata mana pass manyiso ni oyieni mondo donje iye ka omiyo kigo wuoko kanyo do ka giwuotho gin gi siso gidwaro mondo ging'e ni to yanango gini madhi mbele e kar bagoromo ma Bomas nyaka seche gi arita oket mager kendo ginyabedo gi thuolo mar donjo kata kamano gichung' gi oko mondo mi giwinje kata suya no mar lendo Victor mondo mi ang' ne ging'e ni to en ng'a bende koro dhi tingo bandera mar Kenya tol ne piny Kenya bang' lendo midhi tim kawuono. Penjo mogik en ni ler mar wach en ni lendo iliekonwa kanyo ni nyalo bedo kawuono onyalo bedo kar sadi kama kitemo go mbaka gi jo iye. Victor wanaiye kato kata kamano ng'eyo gima timore agola mano mantiere commissioners kachiel gi jakom mar IBC Wafula Chebukati okiota nyamo ndingeni saadi mangi wuog nyalo neno kaka ndalo mane chakre tich ariyo kwa sebedo ka oking'eyo ni saadi magi biro chiwe kata mana lendo mane gichiwo mago moya e kuonde chung'od bura kenyalo paro ni moko ne gilando kata saa boro otieno moko ne gilando kata saa 6 otieno moko gilando odiochieng' ok giwach ni ang' nwaduog saadi to kata simo kata ka giwacho ni ang' nwaduog saadi to sego kalo ka bende poduke to manarito ka gin giwacho ni gidwaro mondo giwinjo jo Kenya chenro no man kare gimiyo jo Kenya duoko na motim ne nonro makare mondo bende giduoka kwan mar jogo bende chwalo ywak e doho bang' lendo ne Victor kuom mano kuom seche gi pod ok wang'eyo ni to en sadi midhi gol lendo no to gima wane aneno samoro jo Kiswahili wacho ni ukiona vyalea vimeundwa kuom mano ler mitimo ka neno ka jogo mabende timo ler iluoko kuonde moko item mondo opang kombe moko mopogore kendo koro mesni mane chunye kanyo gin mesni ang'wen moriw kaeto bende opedhi kitamba mag maralum mano mar mabende no ok waneno gi mesni mani pengo kama en ranyisi ni en mesni mopogore gin mesni midhi timgo ma jotelo go dhi bede ka bende wageno ne gidhi gi jo Kenya lendo mogiko tenre kod yiero no ma jatend piny Kenya. Victor kendo keto wang'i gimoro amora matimore Bomas of Kenya kanyo kadipontie wach moro amora wanochako manyi kendo mondo med go mbaka kendo lero contribution count to keeping peace. We all are brothers and sisters, and Kenya needs us to remain so, no matter our political inclination. God bless you. Thank you. That is the NCIC statement. We know that you are under pressure to go and do your work elsewhere. But if there is a question or two, we can entertain that before we close this conference. Okay.
There being no question, thank you very much, and we wish you a good day, and we all stay calm and maintain peace as we await for the results of the state elections, whenever it is going to happen. Oh yes, there is a question. Yes. Asante sana. Sisi tukiwa tume ya taifa ya uwiano na utangamano, tungependa kuambia wananchi ya kwamba tumefurahia kuona tulipiga kura vizuri kila pahali, na vile mambo yalivyo sasa, kumekuwa na utulivu na amani, na ni kwa sababu amani ni muhimu sana. Mpaka sasa tumeona kwamba kote katika nchi kumekuwa na amani, hata ingawa mahali hapa na pale kulikuwa na shida kidogo kulingana na miaka iliyo na elections zilipita. Mwaka huu wa 2022 elections tumeenda vizuri, na ni kwa sababu Wakenya wote wameamua kwamba vile tungependa ni amani. Tumeona kwamba kuna wakati mwingine kuna hasa in social media kuna zile tunaita fake news. Kuna wengi wale wamejaribu kutambaza news hapa na pale, lakini vile tungependa ni sisi wote wa Kenya tungoje mpaka tutasikia matokeo ya uchaguzi wa rais ukitangazwa na chairman wa IEBC Mr. Chebukati, kwa sababu ni yeye tu ana mamlaka kulingana na sheria kutangaza matokeo or results ya presidential election. Kwa hivyo yeye yule kukiwa kuna wengine wanasema mambo ya matokeo ya uchaguzi wa rais, tujue kwamba hao sio ambao wana mamlaka ya kusema hivyo. Pia tungependa kusema kwamba vile itatangazwa kama masaa 36 hivi, kwa sababu kulingana na katiba kesho Jumanne, ikiwa ni wiki moja kutoka wakati wa uchaguzi, kutakuwa na hii announcement, na tungependa kusema kwamba hiyo announcement tunajua inangojewa kwa hamu sana na Wakenya wote, lakini tungoje tukidumisha amani na tukiwa watulivu, tujue kwamba yeyote atakuwa ndiye amechaguliwa na Wakenya kama rais wa 5 wa Kenya, sisi wote tukubali, kwa sababu huo ni uamuzi wa Kenya wale wanapiga kura. Kwa hivyo tungependa kusema kwamba hiyo haitakuwa mwisho wa maisha yetu Kenya, na kwa hivyo tujue kwamba yule atakuwa rais wa 5 tumuunge mkono ili yeye aweze kuongoza nchi ya Kenya vilivyo. Kwa hivyo tungependa kuuliza Wakenya kwamba wakubali matokeo kulingana na vile yatatangazwa, ikiwa ni leo au lazima iwe ni kesho, kwa sababu hivyo ndivyo katiba inasema.
tungependa pia kuuliza yule atakuwa ndiye amefaulu awe mkarimu, kwa sababu ukarimu huo unatakikana. Yeye kama ile tunaita kwa kimombo awe magnanimous in his victory, na pia aweze kuita yule atakuwa ndiye run up, kwa sababu kutakuwa na yule ameshinda na yule amekuwa ndiye alikuwa karibu kushinda, ili waweze kufanya kazi pamoja. Na yule atashindwa pia tujue amefanya kazi nzuri sana, kwa sababu kulingana na vile tumeona matokeo ni kwamba ni almost 50-50. Kwa hivyo si kusema kweli ameshindwa, ni kwa vile lazima kutakuwa na mshindi moja. Tungependa pia kuuliza Wakenya wote, wananchi pia wawe wakarimu, kama vile tumeona kuna viongozi wengine ambao wamechaguliwa, na kwa mara ya kwanza wengi sana wale waligombea viti mbalimbali, vikuwa vya governor au senator au member of parliament, wamekubali, they have conceded defeat. Hiyo ni jambo la muhimu sana katika demokrasia, na tungependa kupongeza wale ambao wamekubali kushindwa, na tuseme kwamba tuendelee kwa njia hiyo hiyo, kwa sababu hiyo itadumisha demokrasia. Ya mwisho tumesema kwamba tumeona uchaguzi umeendelea kulingana na vile tukiwa NCIC tulisema tuwe na elections bila noma, uchaguzi bila noma, kwa sababu kama vile mnajua kwa mwaka umepita sisi tulikuwa na hiyo rallying call ya uchaguzi bila noma, na ni kwa sababu ya vile kumekuwa na cooperation katikati ya wengi sana katika nchi, lakini pamoja pia na wale international partners, vile tumekuwa na uchaguzi bila noma. Vile vile tungependa kuuliza Wakenya tudumize hiyo uchaguzi kama vile tulifanya kwa uchaguzi bila noma, ili tuwe na ile tunaita presidential election results bila noma, kwa sababu kukiwa na hiyo itaonyesha kwamba tumeanza kukomaa kidemokrasia, na ni wakati yule ambaye ameshindwa anakubali. Hiyo ndio itaonyesha kwamba hata ikiwa hatukufaulu wakati huu, tutajaribu wakati mwingine, kwa sababu tunajua kuna wengi wanajaribu mara mingi na mwishowe wakashinda. Alafu tukimaliza, tumesema kwamba tukumbuke sisi wote katika kupiga kura, kila kura ya Mkenya yeyote ni ya muhimu, na tujue hiyo kwa sababu yule ya uchaguzi wa rais, yule atakuwa na 50% plus 1 vote, kura moja tu ni ya muhimu. Hiyo ndio tungependa kusema kwamba pia vile sisi tutadumiza amani, kila mmoja wetu vile atakuwa amekaa kwa kwa amani, vile vile itakuwa ni ya muhimu, hata ikiwa ni ya mtu mmoja. Na kwa sababu hiyo itatusaidia tuendelee kuwa ndugu na ndanda katika nchi yetu. Asanteni sana, hiyo ndio imekuwa statement yetu. Okay, asanteni. Mungu aubariki kwa kazi yenu ya leo.
Mora koya sechegi maroma bene de tema gi jakoma mara IBC Wafula Chebukati nyaka sechegi wachreni odhi mbele gi loso form 34C en mano bende koritio ge lando jatend piny Kenya ka bende form 34 is no se non mago mano ya kunde chungod bura mopogore kachiel gi form 34 bi bende no se chok kamong'io non ni to be gichal gi mano bende no chwale mbui sechegi havio jai warito mondo me wabwange ni to Yiero lendo mogike e the team sadi omiyo wachuo wang'o ka mondo abedi wang' nyakora mgajwang' kaka ne wasinga achiel kuom wechego abende watimo mar chopo singo mar ng'iyo ni to wagoyo wang'wa kendo wamiyo gi wechego seche ma gituche ka gituche to gibende e yo mane ma gituch godo seche gi VOJ pod mana wagot wang'o ka mondo ane ni to lendo no e the team sadi kata kamano pok giwacho sadi mane gi the team to kata kamano ok wabiwol girito wabro mana dhi mbele girito mondo wang'iya ni to sadi mang' ne giwuoge to ka giwuok hang' no nene wachwalo wach no achiel kachiel e wang' joyo marwa Ramogi TV. Kakise miwa picha hie kaka Bomas of Kenya chalo kod kit welo mabende wango kod kit ikruok mopogore kod gik ma osebedo kwaneno kuom kadho chien. Ok ang'eyo mogik inyalo lieko no ni to be wan gi jombetre mamoko mabende kamoro manie Kenya ka ma bende osechako yuoro koso pok wang'e omako mora mora. Lydia? Mekatika, lakini stika. Mos makene nyakora mgajwang' obro manyo Lydia kendo tipo maneno achiel kachiel go biro ni kokalo tipo mari mar Ramogi FM, Ramogi TV mosainya nyakora mgajwang' kuok Bomas of Kenya kama bende wami wach kada chuny wach ka otende kod duoko mar Yiero mar higa 2022. Jomadongo Lydia osepimo no chal mar wach kendo chal ka gima koro kaka doswa moro wacho ni hayawi mwisho huwa. Lydia no wacho ni ukiona vyaelea jo vimeundwa. Fred. Enajia ni wadong managi seche machuok. Dhano sebedo ka rito, sukari oseido, osewacho ka kinde duto ma chumbi be koro chalo ginodwa ido. Gimora moro oseido, lakini koro en adier ni wadong managi seche matin to gimosebedo kwa rito duoko maduong' mar ombulu biro. Gimadwa wacho kendo en ni ok wang'eyo kako bet, lakini Nyasaye ong'eyo kako dhi bedo. Gima Charles wacho kachacha nitie gimoro achiel ma adwa tudo gi gima wacho ni kaito batieke. Devolution no dwa expose wan kaka joluo. Ni kinde duto ido ka oseng'e ni wan gi wiye mabith kendo kidhie ministry mag agriculture kidhie projects gi te wasebedo gi wiye mabith, lakini gini pod ok wa reflect e kaka devolution no timore kaluo. Koro wageno ni jotelo ma wabiro wayiero kata jotelo moseyier biro kao kang' mar tero gima kama malo mondo kinde duto ka index biro kata kingi irango kaka county governments otiyo, kaka MCS otiyo, to ok ni waido mana ka counties man kaluo bedo mapiny kata dok chien. Kaito ne jogo ma samoro ka Nyasaye okonyowa ni gino onindo korwa, ne jogo ma Nyasaye nyalo konyo nikech sirikal bade lach, sirikal duong'. Ka Nyasaye omi thuolo ni ine position moro ma inyalo konye ng'ato. Ineno ka sani jo Kenya te chunygi omoko. Jomo somo gi nyaka jomoko somo, joma riek gi joma ok riek, joma tindo gi joma dongo. Jine chunygi omoko te kendo dhano go pichni kuonde duto te. Ka Nyasaye omi thuolo ni ine position moro minyalo konye ng'ato. Ido ka samoro kata mana giri ywecho idonjo office ma ng'ato nyalo konyo mama moro man gi nyathi kamine moro. To penji ni in gi masters koso in gi PhD. E weche mana mag ywecho. Joma sawagi ne konyore, dhano ne konyore. Koro ken tiro opportunity minyalo tiyo godo, waket kode piny wangi kaka wanyalo tiyo ng'achiel. Mano wabiro wembele. Nitie mbaka moro maduong' ka depending on the outcome mar duoko makawuono ni Uganda luto opposition oikore nade ne telo mar sirikal manyien mabende bro biro kolwar kor Kazimio kata kor ka Kenya Kwanza mondo kik wabed ni wabedo jogo wathoth. Yes, Kenya bende ka ng'ato bedo president obedo Kenya president mar jo Kenya duto be waseikore mar rwako kitelo moro mabiro opogore kod mag sirikal mar counties manie mwalo ka Eric. Victor kachako en ni idwa poglemo. Koro wachi ni Oland migosi Raila Amolo Odinga kuom ranyisi ok ni dilande to wacho man waonre ni Olande nikech inyalande nikech inyalande kulo ni ndini nyalande to ka Olande ba omiye sword watieko through the process kata ko dhie court bo chopo kama omiye sword bo chopo kama koro
neno ka jambetre moro machunga e tok wuod Kenyatta cholokore biro chung e tok Raila. Gik mariyo dhi timore. Raila Odinga dhi bedo ng'at moro machielo mopogore gi Raila Odinga mwang'eyo sani. Raila Odinga dhi bedo state property. To gima dhi konyo en ni kusama bedo state property nitiere joge modhi miyo tich. Jogo ema kiwit oganda Luo. Ka idonjo sirikand Raila Odinga batich ochakore. Wi kik wil gi jodalawa. Wi kik wil gi mako lwet ng'ata miyudo kama nafasi nitie. Nyaka wan bende iniga kinyalo mako lwet nyawadu. Kaka ne Fred wacho kata ko bende ne kar ywecho no to nafasi no yudre. Konye ng'ato oyud kar ywecho no mondo en bende oywechi kochopo godhiambo oyude mogo odhi go ot. Ko bende en kata mana korun kiny migam ndo dhi biro mang'eny wadhi bedo parastatals nitiere kana nafasi yudre. Umie wangi gi wich kuot kendo mata wacha gi wang teko umie wich kuot gi wangi matin umie matin kik beni ni koro wich kuot kimiyo ng'ato gimoro mokonye ok en gimi kwalo so long as ni ng'ano o qualify konyo ganda mondo ganda odhi mbele wasebedo koyo kuom higni mang'eny kae wawiti e wich kuot gi dirisa ma wacho ni wang'iyo gi thagruok en koro nang'iyo gi thagruok ka odi bebo chopo bo mi bade dhiang' to kikilal gi bade dhiang' ni kendi ng'adi e pis moro machieli imiye jirani imiye wadu moro imiye jagweng'u moro konti unika dimi wadu kata ne jagweng'u moro so long as ni onagi oyudo kama bendo nyalo pone matin to nang'o godhiambo. Erokamano. Charles. Mokwongo nyaka jaluo ket Nyasaye mbele mondo Nyasaye omiwa gimiluongo ni bolruok kech osetamo waga ming'a. Bolruok mamiyo wabedo gi ng'ai wasungu luongo ni a sense of entitlement. Nyaparo ka yanda ywak chien kacha ka jo osiko mana ni the fifth atalipa ji donje ba ni kao kongo the fifth ngato chako kao mogo dhigo counter to ong'ielo ne jowetene. Kik wabed gi ng'ai mok nyal konyowa. Walam Nyasaye mondo miwa kaka oganda bolruok en gima Nyasaye manyalo miwa. Nikech aparo ni chandruok wa malach e lwet telo mosekalo omiyo koro ne wa develop imiluongo ni thick skin. Walam Nyasaye mondo miwa bolruok mokwongo tik. Iwacho gima ngima Charles Odhiambo asebedo kaluwo gi kit moko matimore kata mana joma mielo miende moko Bomas of Kenya KICC kiwinjo dhok mawuok kanyo kata sama ute mag fama oko mako to gina onagi. Wabed onge lal miyudo kibolori. Mar ariyo thuru lo yieng'o. Gima Eriko wacho no. Yande na wache chien ka. Ni ng'ama ka okoloko pache ta nyalo hinyore marach mogik e tend Raila Odinga en jaluo. Ka okoloko pache. Loko paro en weyo ng'iyo ni Raila jaluo. Chako ng'iyo ni Raila en president mar Kenya. Mopogore go ganda luo en gi jok mamoko mang'iye. Kaki ng'eye en ng'at mosebedo kochung' ne bidhruok gi ratiro. Osebedo kodwaro mondo ng'is oganda jo Kenya gi piny mangima kit chia mar telo makare. Jok ma Eriko wacho gi ng'amango pod ni lemo ka gi kacha ema nyaka wuog oko mondo chiero oganda luo. To ok bi keng ni ringo kibete dhodi to ng'ama kalo gi ringo kalendara. Na wacho kendo pod anuoyo kata ka Raila oting'o muma ka Nyasaye oyie ok bi ol pesa e ndara Oginga Odinga Street Kisumu ni joluo koro bukwani nyaka waban bad satima wati nyaka wati gi riekowa nyaka wati gi thochwa nyaka wati gi nyalowa nyaka wati gi tudruokwa mondo mi lokruok obi nikech ibro waseneno kuonde mathoth ibro kel kambi to ka kambi no ing'eni ka ibro los lwasi maber ne timo hala to japiny Italy moro kelo kambi Kisumu kambi no ok bindi keji ni jaluo ing'e operate machine ni be isomo sales bi ng'eri emba piko mondo ibed kuria be in ng'at motimo security be in gi certificate of good conduct mondo keti e gate lingwa ok bi miyowa walam Nyasaye
mondo miwafu to kod bolruok kaeto walok pachwa. Ng'ato ka ng'ato nyaka ipenjri ni asebedo e ngimani kuom higni gi te, sani koro weche olokore, be nitie gimonego alok kuoma mondo ane ber mar gini. Mano kaponi olande kaka jowadwa gi kuom ranyisi. To awach kizungu matin. In the unlikely event ngima ema duong'. Pesa nigi kore ariyo. But in the unlikely event ngima ema duong'. To molo mano, Victor, nitiere gima bende dhi biro, nitie gima iluongo no ohala. Nyaka koro wapuonjre timo ohala be. Sani ema be nyaka koro wager kembni wa, nyaka wager ohandindwa. Nitiere aola moro matindo biro ni wach tenda, ng'ato dwa timo tenda tionge capacity. Kien tenda no imiparo ni nyalo timo, to nyaka iger capacity mari obedie mamalo matin, inyalo timo supply kata ka en contract minyalo execute. Mago bende gik manyaka watim. To moloyo riwruok bende duong'. Ka wadwa timo ohala, to nyaka imanye ji 2 3 4 moko mondo ubedie gi dhandh, uriuru, umanyo ohala kanyakla. Kikiring kendi, ng'en samoro ng'ana wacham kenda ring kenda. Temie riwruok, temie loso gik moko mag riwruok go. Magata ka udhi dwaro ohala, udwa timo ohala gi sirkal, kata obed na sirkal mar gwenge, kata obed na sirkal maoko, kata obed ni udwa timo ohala gi jogo madwa biro kelo company e pinje kata counties mag Kaluo kata pacho kaka maramora. To moloyo riwruok duong' biro kelo chiemo mang'eny moloyo kiringo kendi. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakoro mga joang mago pichni mabende biro ni achiel kachiel kowuok Bomas of Kenya. Arita ojiwo mokalo chien kacha Lydia ne otemo miwa hie mar picha kata chal mar weche kama bende geno ni jakom mar IBC Wafula Chebukati geno ni biro Orlando duoko ni to koma laro koma ten piny Kenya jaloch yiero ma higa ni en ng'a mabende biro to oganda jo Kenya kuom higni 5 mabiro. Studio kaka pile nyakoro mga joang ne wan gi chenro moyedhi makaka wanene kawuono beto yware nyaka saa 5 kawadong ko dakika maromo na 2 kende marokinyi mano masani nyakoro mga joang. Fred, weche thoth chance ne watemo ng'e wach mar CDF mane court no ng'ado ni nikech ang'e ni en gima no mulo ngima oganda mang'eny mokalo. Be nitiere e bunga makoro donjo mar 13 ne be ginyalo duoke to gin rieko mane magen go obedo ni Supreme Court domo gik ma bende konyowa ng'eyo ni to chik hie wacho nang'o wach moro amora mag kuome moko rot ka watemo ng'eyo weche mag chike. Tungo chike en tij wabunge. Koro miyo kinde duto waseneno ka nitiere gima wabunge dwaro to gibiro dhi makata gibiro dundore machalo nade to gibiro tunge, gibiro kelo chik ma kendo biro kalo. Koro aparo ni king'iyo wabunge adier mantie ni komagi CDF kata kaw CDF e lwetgi to gima chielo makoro gidong godo ma gibedo godo gi influence e wiji onge nikech koro gidong mana gi osach gi kende kata doko ni ok gin directly involved e weche mag CDF lakini CDF nie constituency. Koro miyo komagi ka okaw CDF kaka okaw ma wuok e lwet wabunge no okapa ni en gimoro ma omoro gi. Koro wageno ni samoro gima ginyalo chako godo mokwongo en ng'iyo kaka inyalo lok chik kata Supreme Court
nyalo bedo ni ncho wuoye chik manyocha nitie to kotamo gi loko chik manyien. Gimachielo ma bende nitiere kanyo ma Charles omulo matin to nekech wach nyuolo wach. Nitie penjo mi penjo ewi wach leadership kar mine moyier mathoth. Yena med wach achiel. Ng'ato ok bed jatelo makare nikech en miyo. Bende onge ng'at mabedo jatelo makare nikech en kijana. Kata ng'at mabedo jatelo makare nikech en jaduong'. Onge leadership is not based on gender. Nitiere miyo moro mane county nyoro ikana fwenye ni kare NMP ka penji ni katiro moko kae gi the outgoing MP makasarani. Be nyalo ng'e ini ng'e anang'e mana ka koro yiero ni ekana fwenye ni kare Kasarani njo no be represented gi MP mamiyo masane ja sport pesa choka kare. Koro telo ok en gender mar ng'ato. Ka ng'ato en ng'at man gi chuny telo, ka ng'ato en gi ng'at madwa gero jopiny, to kato bed miyo, kato bed ng'ama dichuo, kato bed ng'ama kijana to biro tim. Inyalo bedo kijana to bongo mari kata reasoning mari podi reason makata jaduong' berber. Ng'ato nyalo bedo ng'ama jaduong' to reason moloyo kijana. Koro ng'ato temo yiero momi thuolo mar sani kik ing'i ni in ng'ama miyo. Nikech gweng' kama intiere no itelo ne chuo nyaka joma dongo. Kik ifavor joma miyo. Telo en tich mar ng'ato. Diego Alfredo wajoganya paparo kaka se chwanyira gwa bunga rio ma onagi. Chiemoro na adhi Kisumu to airport. Taromo gumbunge moro ma onagi. To kwa gomba gi bwana mondo bwana moro penyo nto bana katibu binge tagwera na kiae. Bunge no ye no wangoda kabisa makara na charge na donjo ko de bwa donya ga ndege nyaka Kisumu ma kwa chopo to no bwana poka neno ngamo charge kamano. Nyoro nyaro mo gumbunge moro bende kendo mo year for the second time. Da kwa cha hogomba ka koro to oja ndo bwana na tapenyo nto intin nga. Bunge no yeno wangoda kabisa. What I was trying to tell them ni bwana onego bedni okunego bedni wa struggle ngi. Onego bedni ka ne ni dangeni ni waja Fred. Tinge jinade. Obunge ge wang'eyo gi kalure gi tich magitiye bunge sana e bunge. Ni kanye iming'e yie. Inya penye ni to ka isebedo komigni abichi duogo. Nyisa motion kata na bill a little bit technical. Muna motion kende. Misekete bunge onge. Nyiswa anything national minyalo pari kata misetimo onge. Kata penja. Kata na penja ni kata waja na Mr. Speaker, I've seen you, thank you. Mana be inyalo winya Mr. Speaker, I've seen you, thank you. Pok ni wacho kamano. Kori par wang nwange inade nikech iluongi ni mheshimiwa. Koro gimote mwacho gene ni obunge nigi tich mathoth. Emomiyo obunge ne kanyo. Nikech sani king'iyo tich maduong' ma dwa chakre sani. Aparo kenan nyanwo nikech nosewache kuom chenro mokalo wik mokalo niya. Both sides ochiko jopiny. Gima gidwa timo within 100 days. To gigo ndigo magidwa timo machuno ni nyaka lok chik. To koro be in gi bunge minyalo keto paro. Masa milo wan chik tidhi loke bunge. Koro in gi bunge manyalo kelo paro. Nya nyiso ng'ato for example. Raila nowacho no odwa biro gi miluongo ni social protection magidwaro miyo ji auchiel. Sirkal ok en gima inyalo golo ofuko timiyo nyaka ilos ne chik. Wan go bunge mabiro golo paro maber balos chik bayud kaka siling 6,000 ni boyude bachule. Mani miwacho ni koro manie umo dug jakom. Nyakori bed go bunge madhi chung motegno madhi dhiro chik ni bakal bayud pesa ni bakal gi bunge bamejo piny kaka Raila no chiko jo. Koro mane mume watemo wacho ni mbunge kata bed jatelo yiero gi yiera kendo galure gi tich monego bed ni gitiyo. Ok en ni gin koro ni nying kende nikech be gima hinyo jowa so longa luonga ni mheshimiwa ken gima nying no moro jigana ni mheshimiwa kata ngama no rem nane mheshimiwa ngane Charles no wacho ka ne gin joote jopiny. Iro kama no donganya pichni mabiro ni achiel kachiel nyakora Mgajwang kowuok Bomas of Kenya. Mano oko mar kar romo mar Bomas of Kenya kama bende obila moyiedhi dhi nyime kod temo nono nyamburko madonjo kod go peksen joma donjo mana joma opodhi mango boke mayango gibedo kanyo kende ema oyiene gibedo kanyo. Bed mana odi ka in kari mar tich kiti Ramogi Radio winje Ramogi TV Kenya Neno TV mondo wach moro mora kik way oko. Wach moro mora matimore nyakora Mgajwang wabro keto nigo machiegni kar bedo mana ko kalera Ramogi TV mane singro kara singo marwa ma wasebedo kwa singo ne Yiero
ma higa ni mar 2022. Jomadongo chien kacha nowacho ni telo mogik mopogore kod telo mamalo ma ji okete maino gi moloyo. Wan gi sirikande 47. 48. Achiel ma oriwo ji te to nyithi sirikal 47. Ne oganda jokanyala ma bende winjo kawuono nowacho kacho ni 10 kuonde moko osewang'owa kata bed ni wan gi wiye gi mwandu manyalo loko godo ngimawa. Mano ne opoko betie. Sani wan gi telo manyien ma county assemblies kaka Charles nolero, nitie joma nyo tiyo manyo golo oko, joma nyien bende odonjo. En ote mane minyalo ng'iso japiny nikech thothne ji oketo maino gi sirikal mamalo, ok sirikal mamwalo ka kaloko da yiero mawang' ni. Martha Karua nowacho ni kata president bed mana ng'ati to president ok bi duogo piny ka loso chike e county assembly matayo county kinde ka kinde. Emomiyo awacho kendo asebedo ka wacho ni kom mar MCA kik waloke gir tugo, ok en gir mila. Kanye chuny wach. Kikawo ni county makaluo moro ka moro osebedo ka yudo chiegni siling bilion 6 e higa. Nyaka ne chak tend gwenge, tiende ni waseyudo siling bilion 60 e county ka county. Kigo ndalo gi counties 4, mano mi bilion 240. Wapenjre ane. Bilion 240 oseloko ngima oganda makaluo marom nade. To gin ji adi moseloko ngima gi. Nitie joma oseloko ngima gi. Kik wawuondre. Kech nitiere jok ma king'in gorofa ni tindi gero malich ma pok odwaro yudi. Igero gorofa nyaka ewi gorofa. To japiny ngima ne oselokore marom nade. Oselokore kochiko ber koso kochiko rach. Ng'ama nyalo timo gigi siling bilion 240 ni e lwet MCA. Ang'o miya wacho kamano? Nikech chenro mar dongruok mar county ka executive motelne gi governor oseloso to nyaka puodhe assembly. Paro mar kaka idhi ti gi pesa kapok okete budget nyaka kuom japiny kokalo kuom mbaka mogo gi MCA. MCA bedo gi jopiny etie ng'ow kata etie ojuok kata ka chief kata e school. Jothurwa uneno ni hik pesa ni ang'o ma onego waketie maino ni ketnwa pi ma dhoka ng'ane, soko ma ka ng'ane, ndara ma kama dhi kama giketo kata mana projects 10. To MCA kaluwore gi kako tudore gi jowadgi, koro gidhi to tero paro to tudore gi executive. So iloso budget kaluwore gi yuto mar pesa to gi gimi nyalo tim kuom kwaya pargi. To duoko wach ne jopiny ni oyo ni ukwan gik moko 10 to pesa ma wayudo kaluwore gi dich ma magi wanyama na yudo 3. Koro 3 go manu keto mokwongo en ma, mar 2 en ma, mar 3 en ma. Budget no ka executive oseloso chak duogo kanye ir MCA. Maka MCAs muyiero gin joma dhi loso mwandu. Mamako gavana mafuanda ni ka ok imiyowa, ka ok wadhi e trip Mombasa, Rwanda, benchmarking, to ok wapuodh budget. Ombemore piny. Onge gima gavana nyalo timo. Kotiyo gi thoche gi tekre motimo gigi, to en ng'ama koro itere jela. Sane mibiro winjo ka koro MCS gi koro donje gima Eric gi Fred wacho propaganda. Gavana chamo. Nikech otiyo machiko kotimo ang'o. Ok opuodho nikech MCS ne dwa ni mondo gonygi koka gi kal budget. Iwinjo wach. Sama wuoye kodini, Victor litna gini abro wuothogo nyaka chieng' ka Nyasaye oyie to wayud lokruok. Dero mar piny mangima nyo pogo pesa michiero go bunge. Reforestation program e bwo chenro mar climate change. Gima ni dwaro ni mondo county assemblies otim en mana kalo chik mangiso ikruok margi maka pesa no biro to wadhi timo kama. Executive mar county moro kaluo notero paro ne bunge. To nikech nitie pesa mane gidwaro to komigi, gitamore mok gikalo paro no. World Bank ok ter pesa e county no. Ng'amolal? Japiny. Nikech MCA ne dwaro mare. MCA e wuon wach.
wabed kodgi piny kaka ne koro iwinja somo ni kanyo olok gi mathoth. Kik obed ni watedo chapat ma Yiero kabiro to waloke koni, kochako biro to waloke koni, to chapat pod en mana macha. Jopiny ogo mbaka gi MCS, kik wajaj MCS modonjo manyien gi kaluwore gi gik mane moko kotimo. Wamigi thuolo mondo wane chia margi. Nawacho nu juma mokalo kendo pod abiro ng'isi ni kata Yesu wuod Nyasaye ma bie piny ka kotiyo gi teko dhano ni en governor, to ka onge MCS mabeyo to pod wabiro ywak. Erokamano. Victor, gimachielo mapek kanyo kapok Eric okwanye, mana kaka wach nyuolo wach. Nitie gimachielo mabende pek ma en wach mar mibadhi. Seche ma ne wa devolve tije modhi e counties gi to gomenda gi, wiwa kik wil ni bende mibadhi bende en gima nche ne wa devolve modhi mwalo kocha. Mi kaka timore malo e kaka timore mwalo. Gima miyo weche mag mibadhi odhi kucho ma ka gimora mora pod ok otim, king'iyo tenders gi gimora mora mitimo, gin gik ma county government mang'eny king'iyo lipode ma osebet ka wuok gi auditor general. Counties mathoth kendo county wa achiel kuom counties ma Nyanza eminwang'e county miwacho ni governor achiel ochamo chiegni bilion 1. Koro mago to gin gik ma investigative authorities timo, lakini adire mantiere ni gimomedo inyo counties magwa gin mag mibadhi. Koro jopiny nyaka wuog oko mar temo go wengegi kaka inyalo geng' rode mag mibadhi gi, nikech mibadhi gi kodhi to kata pesa dhi mana 35%. Mara Raila Odinga osebet ka wacho ni kodonjo to dhi temo mondo mi 35% odhi, pod mibadhi dhi mana bedo bende 100%. Wane chandruok. En thuolo moro ma nyalo konyo kero jotelo ratil ni ma ber kode monyalo loko godo ngima jopiny. Kaka Charles ne wacho, thuolo maromo nade kama? Thuolo no to nyaka bed mana machalo ka higa achiel, nikech nito sekal budget. Koro mondo ikel project ma ok nie budget, samoro projects be gin ga long term. Koro nyaka imigi thuolo. Machuno ni MCA ma oyier sani onego bed nosechako go kwan. Mana kana wacho ni ng'wech be ni chako chon. Masani isechako ma kachopo higa manyien ma sami chako los budget, to yudo ka ise lobbying mane awacho cha. Kantie ndara moro e gweng'u kacha ma ka koth ochwe to kinya wuok oko. Onego bed ni iseneno ndara no, isechako goyo lobbying kaka inyalo ketne pesa biyo pae. Ka pie machende gweng' kumi ae, onego bed ni iseneno ni to pi inyalo kele nade. Maksa michako los budget, iloso budget ka ilobi ni gigi, nikech gigi nyaka ilobi ni. Covid weche mag pur, onego bed ni iseneno ni to gin ang'o ma onego bed ni timo e gweng' kancha mondo wach pur odhi mbele. Maka ichako los budget policy statement, tiloso ka dwaro mari gi chenro magi bende nitiere. To moloyo bende gimiluongo ni public participation. Samoro nyalo bedo ni ok ing'eyo gik moko teo, imomiyo public participation no kel. Ibedo piny gi jogweng'e tie yath kamoro, tupimo wach, tupimo gin jodalawa, en ang'o muneno ma wanyalo miyo priority ka, manyalo kelo resruok ni oganda. To gibiro ng'isi ni wan kar kelo nwa ndara, to kuongi miwa pi monde, nikech wanyalo wuotho to pi to wuotho samoro kar yodei samo wuotho nyalo bedo matek. Koro kuongi miwa pi monde. Koro resources mantie imiwa pi. To jomoko ndara moro ni kama kata ka ng'ato tuo, to mtoka ok nyal kalo bateri hospital. Kuongi losnwa go. Kel mondo pae, nikech chik oyien gi yore mipayo gi mago nie tie counties. Ka obed school maka ECD, wacho nyithindwa gi chandore kabisa mapod thindo gi, kama gisomi onge. Gisomo mane tie yien. Gerinwa e class mar ECD mag jo nursery kama poko primary mondo gibedie kanyo gisome e classroom. Kiselgwero mano to mbele kanyo ikunye pi mantiwa gi nyamodho. Koro mano miluongo ni public participation. Gino kelena ni koro kidhi gondo no gonyi mani be rachwas. Samoro nyalo luongo asega bedo ka timo buchni miluongo ni town hall. Mwadwa gomba ka gi jopiny. Wawinyane wanaga jofuambo, wawinyane kuom jopiny direct nto jopiny. En ang'o ma unyalo paro ni jofuambo onego kaw kaka priority timo campaign. Tido kiluongo bura kama to penjo mikwongo penji ni to mara inadi. To be indie gimidhi gonyo. Koro ido ka samoro idwa konyo jopiny mondo jopiny o participate in problem solving. To jopiny teni bwana
Anto karawawe adhi dala waka adhi ywe ot ka onge gimimiya. And mane gimomiyo jok miyiero be ringo ga jopiny. Ingeni seche moko wakawo wajumbe gi MCS jok miyiero gi makosa. To mane gimomiyo giringo ga jopiny. Nikech kaluwore gi chenro mar loso chik, wuoth mar loso chik, samoseter paro e od bura miluongo ni the first reading, mjumbe onego ting'e emomiyo imiye pesa mar mileage mondo odog e constituency, ogo bura gi jopiny. Yawa mjumbe malai summit miluongo ni Fred Ogweno nokelo paro moro mar chik ni ng'ato ka ng'ato koro bet ma gi dhok ariyo kende. Paro ni unu neno nang'o mane tich bedo ne jaote. To koro gimomiyo giluoro timo mano, ing'eni ka nitie katika ni mheshimiwa to iwewa nang'o. Ting'eni hie to pesa onge kama mjumbe nigi allocation kata MCA mar gonyo jopiny. Onge. Mae ma koro chunoga ni nyaka koro donje contractor momi tich CDF mondo koro duokne imiye check mar 800,000 to nyaka duokne mjumbe 200,000. Mae ma koro miyo MCA mako governor mafuanda ni bwana gi paro midwani wakale kapok wakale to nyaka miwa allowance makama. So da jopiny bende yao pachgi mondo ging'ini samo biro ni opimnwa kumanyowa ore ang'o giri madhi mbele to gimiye pache to dokgo tich nya bedo mayot moloyo. To ka wakita kira ni samwa nene to nyaka niko kigonywa nyaka tindi chawa tinde ok gony tindi chawa yuko jamna na winjo no ner sani oner kundi ochwe moner na winjo ka jomoko bende wacho ni kaboshime ok mode nyoyo en gik moko mele michame nyagimadhi mchaye gi mkate mowir en joge mong'iyowa e timno makoro gini be odochako donje wi Uganda koso nang'o. No. Nikech iyudo kata ka mheshimiwa ka lwete ochopo kata mana liel mora mora to chune giriekni te e gweng' achiel liet man kanyo dwete nyaka chopie. To kamoro pesa ni en pes jopiny. Victor iwinjo. Nitiere yore ariyo ginyalo ng'iyo wachni. Nitiere jogo adier ma dwaro kony. Tinga manyalo bedo ni en gi liel da diera ng'ani dwaro onge nyalo odwaro kony. Mani miyo nego bed gimoro kamano nego bed ni mbunge ka in gi nyalo tinyalo ne kikonyo. To nitiere jogo moseketi as a habit ni en tije en ng'iyo liete ma mheshimiwa godhi. Ng'en rach ne ng'en be time gi political opponents. En tije en mark list ni to mheshimiwa chasebedo gi liel maka ng'ane no kodhi. Liel maka ng'ane no ko oro gimoro. Liel maka ng'ane ok ni those people need and is now a habit. So we will ndara bodwaro to ndara ok yude flow mar bunge. Ndara yudo through lobbying. Eric ntire nyaka brokers mag liel maka liel otimore to gine mag dhi giwuoyo ni gi mheshimiwa. So gima wacho chabi. En modwaro ni mheshimiwa. Mheshimiwa or gimoro kata mondo through him. Akiani mabe koro bro mi wacho ni wan joluo mowar but nyaka wacho japiny nyaka lok pache e yore mathoth mokalo. An kano gol CDF to ok en gima nyien. Inyalo paro Victor kana wacho chien kacha ka wan gi Jeibonyo ka. Ning'eni tij CDF ok tich mjumbe. Tij mjumbe en ng'iyo ni to CDF no be otimo gima onego tim. Tij mjumbe ok en pogo chege mag CDF. Ok en mar launching buses. Tij mjumbe ok en launching buses. Ok en ng'iso ji na miyo u basari. Mano ok tij mjumbe. Mano ok pesa. Mano pes jopiny. Tich ne en ng'iyo ni to suru ma jo constituency X machung' ne gi nogol. Mobiro ne gi e yor CDF $137,000. Be otimo gik monego tim. Be oti kode ka nogol 800,000 ni loso go class. Be class no los marom gi 800,000. Ok ni contractor mjumbe luongo CDF fund manager ma en civil servant ong'ise ni mina ng'ata ni mondo duokne pesa. Mjumbe betimo mano nikech ka okang'o dhi liete te gweng to un kode. Nitiere wajumbe moko ma bende osekawo ting'no obedo kaka margi ka gir manyo chia moro mar siasa. Jomoko kata nitie nyinge mamoko motisgi nikech choro lwetgi e liete. Victor, asewacho ga pile ka apana nuoye nyadi par ni wajumbe kata jo siasa e joma chunygi ler to chunygi ok ler ni ke chunygi ler. Ja siasa tiyo kodi mondo yud gima odwaro. Koro kubire liel no okubiro nekech lit mari. Kubiro payo ndarano okopa ndarano nekech ndarano onego pa. Tin gima payo onego pa. Emomiyo yudo ka samoro ndara rach to gidwa rito nyaka ka koro Yiero chiegni.
to ndara ne manyocho luwo. Koro dhiere ni to ndara ne sani eka koro fwenyo kata mikete chiro ni taya koko ket sani to dong dweche adek ti yiero. Nyocha ne en kure eka mondo mi oket taya njo kia ne mine ni e chiro ka kendo usa lote mudho. Wajumbe gi e jok mibiro yudo ka kodong dwe achiel higa achiel ti yiero gichako football tournaments. Sani kaka yiero ni orumo ibiro tingeni CDF to nigi 2%, 2.5% yes, mar sports higa ka higa. Tibiro nwang'o ka chalo gima sports kata talents gi dhi rumo kaka yiero rumo ni. Koro kijende onge talent kendo talent ni biro chiero kuom gi ka yiero chiegni. Ing'e Fred poko wimo wilo no kimedo ni mbunge chunye ler nikech oyuago ng'ata ka mokia. Kendo yuago malo wegi. Malo wegi liel. No so kare chelo mora diere. No duto kuom duto an gima wacho en ni lokruok nyaka chakre gi japiny. Sani koro wasetimo yiero nitie joma nyolu to ombulu. Wacho kendo pod anwoyo. Wajumbe makaluo odok chiegni te kiwe mheshimiwa Lagaluoch gi mheshimiwa Ouda. Kikwa winje japiny mago simu kata maoro SMS ni mjumbe wa oktinwa nikech dong ni gone ombulu. Kano kiluto ne ombulu to no kidhi luto ombulu omiyo locho. Kech yiero ka iwe moki yiero ti yiero ng'amo kidwa. Dong giduoko gite. Giduoko gini kende gin gi yie kod gin ne gonwa nduru ka ni mjumbe wa oktinwa. Kech in miduoki. Ka gigo nduru to penjo mo biro penjo geni to ncha no chung kende. So duto kuom duto japiny nyaka lok pache. Nyaka wang'ian ok wanyal timo gik moko kaka wasebedo kwa timo gi kinde duto. Nyaka wang'ian ni to ka dhi e puotha kata obed mana nus eka apura loda apuro kitungu na atere chiro. Ka dhir mjumbe tadhi wuoyo kode ang'ise ni jatelo anta puro kitungu to ndara matero go kitungu na e chiro e marach. King'inwa kaka inyalo. Makodwa mi siling mitingo kata kitungu itero ne kodwa mi siling 50 tingise ni mheshimiwa anaber. Ywak ndara ni madwa ni losna. Wang'ia ne ka lokruok ok nyal beti. Nikech puonjro osedonjo kuom jopiny ni ng'eyo tije mag jogi. Sani nyogi campaign kaka wacho ni an gi manifesto na. Be manifestos mane gi pedho nugi. Bene gitimo lalruok kodu komonde kapok gigogi chapa. Koso gin gibede borum kamoro chielo ni ma paro ni joga dwaro gini gi gini tadhi timo gini gi gini. Obed kata mana governor mari, obed kata mana woman representative mari mantiere kod agulu mar ngaf. Koro CIDP mane Charles wacho cha, ing'eni wane a third generation mar CIDP. Ma bende japiny onego beni koro beda kicha. Wang' kik inen kata matin. Mondo ing'e okang' kokang' ni to bende itime kalore koda paro mag jopiny gi jotelo mag yiero mondo otane gi chenro gi koso jogi bira gik mag paro kendgi gineno ni gigi maber gi japiny. Victor, manifesto en gir wuondo jopiny. Kenya ka wan gi parastatal moro miluongo ni Kenya National Bureau of Statistics. Magin gi wach moro amora kata nyaka e gweng'u ging'eyo gimodware gweng'u kanyo. Ging'eyo maber ni gweng'u kanyo nitiere pi achiel kata pi ariyo kata pi adek. Udwaro pi auchiel. Ok ochuno nyaka ilos manifesto eka ibed ni koro ing'eyo gik ma jopiny dwaro. Already data ni nitiere gi Kenya National Bureau mochung' bende ne wuodo nage. Makidhi kanyo timia na Eric gweng'wen kanye. Alego Usonga. Timia report Alego Usonga maber ni this is the poverty levels Alego Usonga. These are the problems many Alego Usonga. Kidwaro gweng' maka mae mantiere to mae ma onge. Koro wachita man manifesto no. En mar ni jo siasa tiyogo mar wuondo jopiny mondo jopiny ogo ombulu. To mogik koro kata koko luwo manifesto igweng'u ng'eyo maber gima dwarore. Koko time penjo mbunge. Ok ochuno nyaka gol pesa ne. Na wacho ni tija achiel kuom mar bunge en lobbying. Konego bed pesa ne igole kuom sirkal mamalo. Okele sirkal mondo tijno. Mane tij mbunge japiny ok nyalo biro e bunge samipogo budget kata samiloso budget. Japiny ok bed kanyo. Japiny noseyiero mbunge. Mbunge monego bed ni dhi lobby ka en gima monego bed mo sirkal mamalo mondo pesa no bi olos gima japiny dwaro. Koro wach moro ni mbunge nyawacho ni ni ng'eyo ni no kanyal timo mano gima onge. Kaka sani kaka nchaw neno ka sirkal ma handshake nja nitie. No go timo ari adek nikech lobbying otimore. Koro wan gi geno ni
kodhi ka kodhi to kata gigo ma sirkal ma handshake nchone osechako nyaka bed ng'ama dhi luwogi bane ni gigo orumo to mani mo bunge nitie kata ko bede neno port man Kisumu cha obunge man Kisumu bar mano nyaka bed Kisumu Central bunge mano yier Kisumu Central mano koro nyaka bed mano sike masa mipogi go lwenyi pogo mwandu malo ka to bende osiko ni wiu kik wil go port mane kero chako wiu kik wil gi kikomi neno mano e tiji mbunge ok ni wan wakonyo jakom go lwenyi malo koro sani watemo yango ne jopiny lwenje ma jogo nego bed no goyo ok en lwenje mag liere kod jakom en lwenje mag biro lobbying for resources mondo mwandu obiye kor gweng mondo gigo okony jopiny. Erokamano ahinya. Aneno ka sawa medo ringo matek nyakwar Mkajwang', achiel kachiel mag tipo mabiro ni Bomas of Kenya. Kabende kawuono wageno ni duoko mar kom mar tend piny Kenya ibro land ne oganda jo Kenya yanga kendo jo Kenya biro ng'eyo ni jatend piny Kenya manyien biro bedo ng'a. Ber ng'eyo tinende en kwaya ma bende sani koro jo wer mokalo mane auditorium mar Bomas of Kenya kweth mag jombetre ma opogore ma bende jo oseyuoro kod ji mopogore opogore ma ntiere kod oboke ma yango gibedo kanyo ka bende wabro keto wang'wa obeda kiche kaka Ramogi TV kod Ramogi Radio mar mi wach mora mora. Nyakwar Mkajwang' gik ma onego bende koro ng'eyo Nyakwar Mkajwang' en ni atamalo 50 medego mbula achiel ma katiba koro yango jaloch nyaka bedgo kaloro koda katiba mar piny Kenya ka olandi duoko kae to nyaka oyud kwan atamalo ma ok tin ne 25 e counties ma ok tin ne 24. So kata ka ng'ato oyudo 60% to oyudo 25% in 19 counties to ok nyalre. Gima nyaka ing'e Nyakwar Mkajwang' ni ka jaloch oyombo kata malo 50 komeda achiel kanyakla kod atamalo 25 kuom counties 24 chik wacho ni ibro puodhe mar chamo muma to bende ka ng'ato nigi ng'ur onyalo dhi e duoko giko mar golo duoko en tarik 13 en tarik 16 saa auchiel otieno 16 saa auchiel otieno ema bende makwana ni migosi Wafula Chebukati nyocha nowacho jumbe 2 mokalo ne abro lando duoko odiechieng' alanga koro wang'eno ok nyal lande gotieno ka nitie ng'ur ng'ato nyalo cholo ng'ur mar edo ma Supreme Court ka ok okadho tarik 20 dwe mar 8 higani. Supreme Court nyocha oseketo lende oboke ma pachuka kalero godo okang' ma ng'ata manigi ng'ur kaachiel kod ikruok ma bende gen go mar winjo ng'ur mora mora. To gima duong' Nyakwar Mkajwang' samoro ni ne kweth mar siasa machielo ndalo mane campaign ne gore kik igo siboi ne nyawadu mane kweth moro machielo Charles Eric kod Fred siasa ne jino kede chuny gi ma ne onge yweyo mane na yany mibolo kone ng'ato bende temo uso mana rwadhe kaka Eric Senior ne wacho ni ane matung rwadha ni bith nyalo chuoyi to nitie tim moro mar gone jomoko siboi to kod moro gi ilo moro mokadho tong' ere kaka wanyalo manage gigi te? Mokwongo wachagi kar mor kanyo inyalo wanyalo mor en gima ber kendo mor nyalo biro lit bende nyalo biro. Koro mor kik bed mor machak kel lit. Mor ni nyalo bedo mor ma kuom kama ni moreni chak kel lit. Inyalo bedo ki imor mi fua badi to kaka ifua badi ni odhiyo kata ka fua bada kama tadhiya go Victor mano tena kelo lit. Koro wabed gi gimoro amora iwacho ni bedo gi self control. Gimoro amora bedo manie diere adiere makende ni wasegombo mondo mi wabed mamor emomiyo mana kaka waseneno lit mang'eny waseneno lit kinde ka kinde. Koro ka moro biro to wamor lakini kik moro kal kodwa, lit bende kik kal kodwa. Kopo ni lit obiro lit kik kal kodwa to ahinya ka moro biro wamor kata gimoro amora ma ng'ato nyalo timo lakini kik morno kal kodwa. Kich mor bende ka koro nyalo gik ma koro yudo ka kinde moko kaka nwaneno ga ka ji oyayo opira mar Gor Mahia tido ka jomoko no liere gari ma samoro ng'ato idho wi gari kuchocho mochako lwar piny ko yudo ka mor dala mono onego bed ni ji nie mor koro bang' juma achiel ji dhi e liel. Gima rach otimore kamano mana kaka lit bende nyalo kalo gi ji mondo mi wabed gi horuok e kinde ni regardless of outcome mabiro. Erokamano. Victor gimanya wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi lemone kendo e wach mar go kura ni ng'ato ka ng'ato nigi nafas ma mare motiyo go.
kaka japiny ne in gi nafas tarik adi 9 mar goyo ombulu. Mano ne nafas mari mane omiyi itigo godo. Koko nitiyo kode, it's too late. Kati mor kata ok imor. To ka nitiyo kode maber, to kane ka mor ni dhi lal. Mor ni pod bro dhi mbele kata kopogre kan tiek ka ni dwaro duoko. Nikech omiyi kombe mang'eny. Sami iyiero kombe 6. Koro dipo nono na achiel kuom gi no kiyudo. Tinyalo tiyo gi kombe 5 modong' gi mondo kel mor e ngimani. Emomiyo watemo wacho ni sami goyo ombulu cha kanyo ma inie gi thuolo mar timo gimidwaro manyalo kelo ni mor kata manyalo kelo ni kuyo. Erokamano. Charles, gik ma kikoro gik ma tudore. Muma mar Nyasaye buk mar luo ni Ecclesiastes akani ine elder Ecclesiastes 3:1 nyaka 8. E piny kae kaka dhano nitie kinde mar gimoro amora. Nitie kinde mar mor gi kinde mar kuyo. Nitie kinde mar pitho gi kinde mar keyo. Nitie kinde mar chung' gi kinde mar bedo piny. Nitiere kinde mar loch gi kinde mar loch. Ng'e pogruok e kind weche ariyo. Gichalre to pogruok. Nitie sami loyi to nitie sami locho. Gimoro ka gimoro nigi kindene. Onge gima kindene osiko e piny ka. Anakwanyi kwa Ramogi Ajwang' ni bang' ka ang' Wafula Chebukati oselendo to ng'ato ka ng'ato bed piny mondo olok pache. Kech ka watimo gik moko kaka wasebedo ka watimo gi nyaka nini. To wageno neno lokruok kata duoko mopogore. To wabiro bedo jomofuwo. Erokamano. Nyasaye mondo ritu. Erokamano. Waket kwe gi libamba mawa nikech kiny podi kwae chumbi. Erokamano. Kik inyiedhne. Erokamano Charles. Wabiro duoke achiel kachiel nyaka Bomas of Kenya kama bende wantiere kod wach matimore achiel kachiel sani winjanena. For the presidential candidates and their families, we've created more space. If you have an observer badge, you can take this side. It's labeled clearly observers. We've also created more space on this side for the observers. We are kindly requesting that we give the first 3 rows to the presidential candidates and their families. And if there's going to be any remainder, then we can accommodate any other person. But we'll make sure that you all have a sitting. It's a humble request, and we've done consultations with the parties that are here. Thank you. The protocol persons that we've discussed with will also assist us in ensuring that we've created that space. Thank you. Mano nyakora Ramogi Ajwang' mago picha achiel kachiel mabende biro ni Bomas of Kenya kama bende Kenya rito gi siso mar winjo ni jatend piny Kenya mar 5 dhi bedo ng'a. Jomadongo biro chuno ni mondo koro weye gi kanyo mondo chenro moko modong' odhi nyime. Kawuono wan gi chenro maka kawanene moyiedhi ma bende beto yware sani saa 2:34 mar okinyi ma sani. Fred, wach mari mogik minyalo we godo jo Kanyanam sama bende Kenya rito duoko piny gi mabende rito duoko kawuono. Asewacho kinde duto ni wabed gi horuok. Nyasaye osetelonwa ne wago ombulu ma Nyasaye omiwa kinde wagi kama wagikene. Jo Kanyanam ng'ata kochakore village onge ng'at ma pok otimo gima ne onego tim. Ji te osetimo gik ma ne onego gitim. Modong' wawe lwet Nyasaye mana kaka wasewacho ni gimoro amora nigi kindene. Gima duong' moloyo ka Nyasaye oyiengonwago wamor but wabed gi mor ma oromo. Ka gik moko dhi kaka gidhino mane Nyasaye ochan but wan gi geno ni gik moko biro dhi maber. Wabed gi kwe mar pod wachano mar mondo mi wadhi nyime ka weche mag yiero kokalo gi ngimawa. Ka ok kamano to Nyasaye oritu nyikwa Ramogi duto kamoro amora ma gintiere. Erokamano. Eric. Erokamano vyoje anadwoko na nyikwa Ramogi erokamano ni wasebedo ka wagoyo kaka wanene moyiedhi kawuono kendo wasetwak. Mak mana ni gimomiyo wabed kae Nyasaye nomiwa thuolo ni nyaka watwag kodu. Wan twak marwa en mar kelo lokruok. To kendo lokruok maber.
nyocha usegoyo ombulu. Eric Mosenye kuom ng'adi kawuono apira achiel Eric emisi king'ado. Wadok nyaka Bomas of Kenya nyakwar Mgajwang', owinje nena gima timore kata gima dhi nyime. We don't want anyone to be vacated. We ask you to self-vacate yourself. Self-vacate yourself. Mic check. And go to... Those with the observers' badges, kindly remember that there is a lot of space where it's labeled clearly observers area, and we've created more. Biro medo tero wengewa Bomas of Kenya. Charles, Eric ne pok tieko wach. Nasetieko ni jopiny to osetiyo tiju. Rituru kwe. Kaka obdhi to kik iyuag ahinya. Bende kik ibed gi moro ahinya bende manyalo kelo midhiero ka wawacho. Gima pod nyaka dhi mbele. Erokamano. Charles. Ana asetieko. Asekwa jothurwa ni walemo. Kik inyiedh ne jirani nikech kiny pod ibiro kwaye chumbi. Tijote achiel matindo 24 ng'ama nigi muma nyalo some gik moko te wawelo Jehova Nyasaye ene ma jang'ad bura mabiro ng'ado wach moro amora mantiere nyakwar Mgajwang' e kinde mabende koro warito ni committee biro ni assumption of office committee cha nyocha gise loso chenro mar biro sidho wendo manyien kata president manyien gin gidhi nyime kod tijgi kata mana county governments mekwa bende wantiere kod committee mopogore opogore madhi nyime kod tijgi. Nyakwar Mgajwang' koth nyogowa kaluo kendo kiny bende report mar chal ma kolwasi lieko ne koth pod ng'eny polo dudo mano ng'iso ni kik wiwa wil ma ok wachuo kodhi e lo kaachiel kod rito alwora marwa kinde ka kinde. Ka ok kamano Victor, kapok idhi onego ing'is jothurwa ni koselend kawuono ang'o madhi timore bang' ndalo 7. Wang'eyo ni thuolo ochiw mar ndalo 7 e ng'ama dwa dhi e Supreme Court. Kaeto Supreme Court sani koro miye ndalo 21 ndalo 14 mar yalo magitiek burano. Ka ging'ado ni yiero no okethi to jirito dweche 3 jidok e yiero manyien kendo bro luwo same process. To ka giwito ywak makamano oko to koro komiti miwacho cha koro mi thuolo mar ndalo 7 mar loso chenro mar ik nyasi mar kuong' e apis ng'at moyier kaka jatend piny. To time godhiambo koro inyalo medo odiochienge go. Chik be wacho ni nyaka time kind saa 2 nyaka saa 6 nyaka saa 8 kendo time alanga e pap kama jopiny te neno. Ka onge ng'ama onwang'o 50+1 ka onge ng'ama oyudo kwan atamalo 50 to gombulu achiel to ji dok e tielo mar 2 mar yiero e kind ng'ama obedo namba 1 gi ng'ama obedo namba 2. Erokamano ahinya. Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto mar bedo kod nyakwar Mgajwang' en miel, en gik mokikore kweth ma Kenya Kwanza mane Bomas of Kenya jomiel kweth mag Azimio la Umoja man Bomas of Kenya jomiel koro en gik morure nyakwar Mgajwang' makmana ni wanarit RO mano Wefula Chebukati wabiro golo lendo mogi kao kamano elo producer marwa mar chenro Ken Muga jogo picha joma ne miyo chenro ni bedo makare nyakwar Mgajwang' wagoni gero kamano maduong' mokalo elo wenda yawuot lo mawegete mojere Charles Odhiambo Eric Oduor kaachiel kod Fredo Gweno agone gero kamano maduong' mokalo kuom winjo luong e daka mogi kendo biro kendo poro wach gi joka nyanam kanyachiel. In bende kaka janeno kendo jawinjo marwa wagoni ro kamano maduong' ahinya med mana kete ka nikech ma en yiero 2022 kotuch to wan ma wabedo kode mokwongo ka ok winjira Ramogi Radio kendo ka ok nendra Ramogi TV to kotimore ubedo kod kinde maber.
Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Anyasaye wonte kowa ye ikele gweth kumwa ratiro bedno kumba kendo jarit mondo ahere ng'ato gi ng'ato wabed gi kwe kod loch wamor gi mwandu mathoth e alworawa. Dial *811 *273# to get Kenya National Anthem. Follow the 2022 general election live on Viusasa. Get instant results on the go and on any device. Whether it's the president, governor, senator, or any other race, be the first to know. Simply go to Viusasa and tap Elections 2022 tab. Live results straight to your phone with Viusasa. Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebene. Tuimbe pamoja. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. Bwana umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Haya, mikono juu twende. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako. Ninataka Baba Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu. Jiwe langu Ebeneza, wewe ndiwe jiwe langu. Mimi nataka maisha yangu yajengwe juu yako.
na ninataka taifa langu lijengwe juu yako Baba, taifa lililojengwa juu yako Yawe halivunjiki kamwe, na nchi iliyojengwa juu yako Yawe haivunjiki kamwe. Mimi nataka maisha yangu Baba yajengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako Baba, wewe uwe nakutamani sana, jiwe langu la thamani, nakuhitaji juu yako, nami nataka taifa langu Baba ilijengwe juu yako Baba, taifa lililojengwa juu yako Yawe halivunjiki kamwe, na nchi zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Mimi nataka maisha yangu Baba yajengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu, ninataka Baba juu yako, wewe jiwe langu la pembeni, nakutamani sana Baba, jiwe langu la thamani, ninakuhitaji, ni wewe tamaa ya maisha yangu, ni wewe tegemeo langu, ni wewe msingi wa maisha yangu Baba, ni wewe ninayetazama, ni wewe ninayetazama, ni wewe. Inuka, jitie nguvu, mikono juu, simama, wewe umshindi, tawala tawala, unachokibale, saidizi wako. Haya, makofi wa Kenya. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama, maana wewe ni mshindi, wewe tawala, unachokibale, maana msaidizi wako yu ndani yako, saidizi wako yu nawe, saidizi wako
bidii. Taifa la wazalendo na watenda kazi, barabara, madaraja, jitihada kuendeleza elimu, mazingira na malaria, jitihada kuangamiza korona. Sote tunafanya juhudi kubwa kuijenga Kenya chini ya rais wa jamhuri, wananchi wazalendo na watenda kazi. Tunarudi na sifa tele na ubora wa kazi zetu, kwa sababu wana ujuzi na nidhamu ya kipekee. Shetani wa ufisadi tumekemea, tunatoa huduma kwa watu wote wa Kenya, bila kutarajia kupewa kitu kidogo. Shetani wa ufisadi tumekemea, tunahudumu kwa uadilifu, tunatoa huduma kwa watu wote wa Kenya, bila kutarajia kupewa kitu kidogo. Pesa nyingi tunazipata kwa wageni kutoka ng'ambo, wameweka shilingi anga nchi ya Kenya. Tunapenda wananchi wote, Kenya yetu kwa moyo wa uzalendo. Kweli tunajivunia Kenya, viwandani twapeperusha bendera. Shetani wa ukabila tumekemea, tunahudumu kwa uadilifu, tunatoa huduma kwa watu wote wa Kenya, bila kuzingatia rangi wala kabila. Shetani wa ukabila tumekemea, tunahudumu kwa uadilifu, tunatoa huduma kwa watu wote wa Kenya, bila kuzingatia rangi wala kabila. Kwa sababu ya haya yote twajivunia kuwa Wakenya. Kwa sababu ya haya yote twajivunia Kenya. Taifa la watu wenye upendo, taifa la watu wenye upendo na amani tele, taifa la watu wenye upendo, tunasema hadharani, taifa la Kenya.
Mungu nifanye niwe chombo cha amani yako, nisambaze amani duniani kote. Mungu nifanye niwe chombo cha amani yako, nihubiri amani kwa Wakenya wote. Mungu nifanye niwe chombo cha amani yako, nisambaze amani duniani kote. Mungu nifanye niwe chombo cha amani yako, nihubiri amani kwa Wakenya wote. Ili Wakenya wote waishi kwa upendo wa kweli. Ili Wakenya wote waishi kwa amani tele. Ili Wakenya wote waishi kwa umoja wa kweli. Ili Wakenya wote waishi kwa amani tele. Nimeshajitoa
inashangaza, madini ya moto kweli ni ajabu. Ina nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Ina nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Inaunganisha Kenya na Uganda, Kenya na Tanzania. Inaunganisha Kenya na Uganda, Kenya na Tanzania. Ina nchi yangu nitailinda maishani mwangu. Ina nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Ni ulima wangu, waona barafu hata jua liwake. Ni ulima wangu, waona barafu hata jua liwake. Ina nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Ina nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Mito wa bahari, ogelea maji, jua tamu kuota. Mito wa bahari, ogelea maji, jua tamu kuota. Ina nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Ina nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Wote ni sawa tu, wapenda ugali na sukuma wiki. Wote ni sawa tu, wapenda ugali na sukuma wiki. Ina nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. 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 Ina nchi yangu milele na milele. Naipenda Kenya kwa moyo wangu wote, nitaishi Kenya maisha yangu yote. Naipenda Kenya kwa moyo wangu wote, nitaishi Kenya maisha yangu yote. Mimi ni mwana Kenya, mimi
One, two. Okay. All protocols observed. Tunataka kuimba wimbo unaosema Kenya ni mimi, Kenya ni wewe. Angalia jirani mwambie Kenya ni mimi, Kenya ni wewe. Mwambie tena Kenya ni mimi, Kenya ni wewe. Ya, Kenya ni yetu na tunaipenda. Na kwa wimbo huu tutasema tu Kenya ni mimi, Kenya ni wewe, Kenya tu wamoja. DJ. Tupe sauti kabisa, hao wana Kenya wafurahi. Tupe sauti DJ. Wapi vigelegele ya Kenya? Tupe sauti. Kenya ni nchi yangu, Kenya ninaipenda, Kenya ni nchi yangu, Kenya. Sikia, Kenya ni mimi, Kenya ni wewe, Kenya.
Ramogi picha kata tipo minenogo achiel kachiel wuok Bomas of Kenya odiochieng' ma oganda jo Kenya rito gi leyo kendo rito gi lala mar neno ni giyudo jatend piny Kenya mar sani jakom mar IBC mabende en jalendo maduong' kaluwore kod dwaro mar chik mar IBC Wafula Chebukati biro keto ayanga jatend piny Kenya mar abich. Koro winja ne nyakwara Ramogi ka wamedo luwo ni mathoth matimore Bomas of Kenya mondo iwinj kaka weche dhi motelo ne lendo makamano. Amani, amani nchini Kenya, pembe zote tuseme amani. Mungu Baba katuweka pamoja, akijua tu wamoja. Damu yako leo ikitolewa, utashangaa ni kama ya mwenzako. Mbona tupigane, mbona tusosane, mbona tuchukiane? Wa Kenya, twende tena, shika mkono wa jirani, onyesha upendo, twende everybody. Kenya ni nchi, yelele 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 yelele. Vijana muna Mungu, vijana muna nguvu, musikubali kuharibu Kenya, musitumike na mtu yeyote asiyependa kujenga Kenya. Ho yelele, hebu shika jirani yako mkono hivi. Everybody, yelele yelele. Twende tena hivi. Piga kura, chagua lako. Unapomaliza nenda nyumbani, ngojea chaguo la Mungu, maana chaguo la Mungu ni amani. Amani Kenya. Hebu tuonyeshe amani. Everybody hivi. Amani. Asangalia jirani mwambie upendo. Upendo. Thank you. Sema tena amani. Sasa tumejua hiyo wimbo, si ndio? Sasa tuimbe vizuri. Naomba tuimbe tena wimbo huo, tuseme Kenya ni mimi, Kenya ni wewe. Thank you, thank DJ. Thank you, Ole Kaputa. Thank you. Before we continue, would like to call the presidential chief agents. The 4 presidential chief agents, please come to the lounge. I'm sure you know where the lounge is. If you come here, I will be able to show you. The 4 presidential chief agents only. Thank you. DJ. Wapi makofi? Kenya ni mimi, Kenya ni wewe. Twende kwa pamoja hivi. Kenya nchi yangu, Kenya naipenda. Kenya ni nchi yangu, Kenya. Ayambia jirani ati Kenya ni mimi, Kenya ni wewe. Kenya tu wamoja. Sisiki. Kenya ni mimi, Kenya ni wewe. Kenya tu wamoja. Babu zetu walituonyesha maana ya umoja. Hizo nyayo zao
twatakiwa kufuata. Hebu kamata kichwa, alafu tunaende. Kenya, hey! Kenya ninaipenda, Kenya nchi yangu, Kenya kamata kiuno. Ukabila tutaumaliza, nchini Kenya tunayoipenda, vijana kwa wamama, wazee kwa watoto, tunasema amani. Alafu tuende kwa pamoja. Tuseme amani. Mungu Baba katuweka pamoja, akijua tuwa moja. Damu yako leo ikitolewa, utashangaa ni kama ya mwenzako. Mbona tupigane? Mbona tusosane? Mbona tuchukiane? Aya, mikono juu. Alafu tuende kwa pamoja. Yelele ma. Yelele, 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 yelele. Aya, tuende tena hivi. Msikubali kuharibu Kenya, msitumike na mtu yeyote asiyependa kujenga Kenya. Ho, yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele mama, ho, yelele mama, yelele mama, yelele, yelele mama. Atuibe. Usipige mwenzako, wewe piga kura. Chagua lako. Unapomaliza enda nyumbani, ngojea chaguo la Mungu, maana chaguo la Mungu ni amani. Aya, twende twisti. Nakupenda mwenzangu, nakupenda, nitakulinda endo. Semeni amani Kenya, semeni tena tunaipenda.